gazedni mar The Standard ondiko kae ni yes, lemo makamago koro imiyo joma otenore kod Raila Odinga kaluwore kod tudruok makare masani nitiere kinde kod William Ruto kaachiel kod joma moko e UDA. Kata kamano gin joma chuo kende ema koro oromo telo ne committees makamagi kosango matimore nikech adira kwang'eyo kata picha magazeta mano mar The Standard oketo it gazet mokwongo ka ng'eni bende ange yude kata nginene achiel kachiel e gazet okinyi makawuono kineno jogo ma ilieko ni koro bro bedo ka telo ne committees mopogore opogore thothgi gin mana joma chuo onge kata nyadendi kata achiel ma aneno kanyo. Kata kamano magabo bedo ka lidho e gazet mar The Standard. Gazet mar Daily Nation to koro menyo gigo matimore e counties magwa kabe ni nyaka sani liekore ni governors notiyo kod omenda mano bilion 6.6 makoro negi dhi godo e wuoth e pinje maoko kiwacho kae ni pinje mago mag Ingereza, Dubai kaachiel kod Singapore mage moko kuom pinje makoro governors ne oreji mar mondo mi odhi otim wanyalo wacho ni gigo miluongo kanyo ni benchmarking kata chenro mopogore opogore kabendi wacho ni magi duto timore kata bedo ni counties onogo ok ginyal kata chulo lakteche mag yo makare ok ginyal keto chenro mag yo makare ka giwacho no omenda tin omenda mag timo dongruok tin lakini omenda mag dhi wuoth e pinje maoko to bende nitiere mane momiyo ne gitiyo arietha kod omenda maderoma bilion 6.6 e dhi wuoth e pinje maoko. Kopogore kod mano wach machielo mabende aneno ka gazet mar Daily Nation omiyo peko kinyi makawuono giketo picha mar ogai mar ODM Raila Odinga kanyo gipenjo which way Raila wang'eni ogai mar ODM Raila Odinga yande wuotho e gwenge mopogore opogore pacho kae ka osumo paro mago mag johera mage kapok olando ayanga okang' mochano kao ka en okang' mariwore kod jatend piny William Ruto kose no okang' machielo. Kata kamano odiochieng' makawuono wageno kata liekore ni onyalo wacho ayanga chung' mare tok consultations mopogore opogore mabende osebedo kotimo e gwengego mag Nairobi, gwengego mag Nyanza, gwengego mag Western, North Eastern kaachiel kod Coast. Warito neno ni en ang'o ma obobedo ka onyiso jopiny ayanga tok sumo paro kowuok kuom johera mage. Mago duto Nyakaramogi Ajwang' abobedo ka lidho e gazet okinyi makawuono. Bang' mano e twak mokwongo kinyi makawuono Nyakaramogi Ajwang' abobedo ka twaka kotudore kod International Women's Day wang'eni tarik 8 ma en odiochieng' makiny en odiochieng' ma piny ngima bro bedo ka hingo odiochieng' wakeni e pacho kae. Kata kamano twak makamana abobedo godo odiochieng' makawuono kalore ni odiochieng' makawuono bende e counties mopogore opogore gwenge mopogore opogore bende bro bede nyasi mago mag dhialo wakeni e pacho kae. Abobedo kae kod wakeni manitiere sectors mopogore opogore mar mondo mi wagwane mbaka ewi wechegi mag keto kit chwech maromre gender equality nyaka sani osechopo kanye to ere kaka inyalo med jiwo joma wakeni ahinya to e sectors mopogore opogore mane mbaka mabobedo godo e twak mokwongo kaachiel kod twak mar ariyo kama twak mar ariyo abobedo kod rawere matindo magin joma nyiri mar mondo mi gin bende gilednwa ni odiochieng' makoro idhialo wakeni e piny ngima ere kaka gin bende kaka rawere matindo kata nyithindo manyiri mapod gitindo ere kaka gijiwo keto kit chwech maromre kata gender equality e piny masani. Omiyo Nyakaramogi Ajwang' ichako tudri koda kochakore sani namba mar ote machuok 236000 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @RamogiTV ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_ machiegni kendo magie thuond weche mawamiyo pek. The Kenya faith-based health services providers are issuing a 14 days ultimatum The leadership here have expressed their concerns about many things that are affecting the Kenyan people. They've talked about this health care system, this SHA. By the way, huwa tunachanga hata mingi kuliko hiyo. Nyakaramogi Ajwang' machiegni eneno weche manyien okinyi makawuono.
Ogai mar ODM nyadichiel kendo onyonore mana kod jiwo sirikal mondo los sekta mar thieth masani midhiero mar okumba mar thieth mar SHA okwako. Odinga oluorore Kisii kod Narok e tielo mogik mar sumo paro kuom oganda ma jokanyo mag ODM. Raila timo lalruok makamagi motelo ne chiwo lendo ewi okang' mar siasa ma odhi kawo. Walter Nyambaga nigi mathoth. Bang' luorore yo nyandwat mar piny Kenya, ogai mar ODM Raila Odinga othinyore kaunti ma Kisii to kod Narok mar bilo wach kod joera mage mag chama mar ODM. Odinga obedo kod romo moyiedhi kod jokanyo mag ODM mawuok Nyamira kod Kisii e kar tiegruok mar jopuonjre mag pur e boma maduong' ma Kisii. Romo mane okawo seche 6 e kendo bang'e to opedhe lela weche mumul motegno. This, as I mentioned, is just part of a consultation with the people of the ground at the way forward in our country. The leadership here have expressed their concerns about many things that are affecting the Kenyan people. They've talked about this health care system, this SHA, which is having serious challenges as things stand today. Odinga okone kato bene Kenya kalie matek raidhi dero kamano. Oji oganda kod riwruoge mondo bi kanyakla e manyo duoko mag midhiero mokwako Kenya. I have said that I'm going to say which way we want to go. But generally, our country has reached this place because of lack of proper attention to critical issues. And the issue of pilferage is also a major contributory factor. The animal called corruption in service delivery is itself very responsible for lack of efficient services in the country. It's important to note that Baba is in the entrench of making sure he has gotten views of the Kenyans, what we call a consultative meeting in the country. And he has done it. He sampled out number of, he may not go to all the 47 counties, but he has sampled few, and those views will inform him going forward how we are going to engage with the national government, as it were. Romo makamano bende Odinga telie county Manarok kodwaro ni mondo chwalo omenda moromo ne 10th county mar siro loch gwenge. They've also talked about inadequate funding coming to the counties, which is again a national issue. But the MCAs here have talked about reduction in allocation of funding to county assemblies. They have given me their views. They have talked very candidly and very frankly about issues that are affecting them as a people. Raila okone sirikal bende okawo ting' mar rach mar kethruok mar arita kwe moseneno Transmara to kod Kisii. Some clashes along the border between Kisii County and Narok County. The situation is very tense as things stand today. I've talked to the people who are in charge of security to mobilize security to ensure that no further loss of life is caused to bring peace among the communities who live along the border. Odinga bende bago romo kod jotelo mag ODM e county ma Nairobi kapok piny oro. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jokanyo mag bunge la wananchi e boma ma Kisumu oyango ni oganda Luo okoikore mar dok ndara kendo e yore kedo ne jo Kenya e weche mag siasa kod telo. Gino magiwacho ni osemiyo konde moko mag Kenya ng'eyo ni mano en mana tij joluo. Giwacho ni oganda Luo osewito ngimagi kendo mang'eny odong' kod adonde ka koro sani to gidwaro ni ogai mar Azimio Raila Odinga otimana machiegni kod sirikand William Ruto. Kane gitwak kod Ramogi TV e boma ma Kisumu, giyango ni sirikal mar Ruto osenywando oganda mag Luo e sirikande e lemo madongo dongo kendo jopinya neno olemo.
Tiaga oromo nyithindwa, bunde oromo nyithindwa, okwacha kwadhi ndara no wuki oko opposition. Ngima mar opposition oseromo wa Jakom. Omiyo kama koro nyise chwe tinde ma wuod sugoi be koro nyose yie mar mondo mi okaw nyithiwage Jakom. Wanyithindi wan gimi wacha ne mwatimo ga to this time round Jakom. Wakweni kama inano iseso wani. Jakom kiki yie ngato yuatindi mondo mi wawuoge serikali Ruto ni. Gik mwaseneno ko chakre maandamano. Waseneno malit kaka mine. Nyithiwa inego tiaga si chwadowa mine irepo. To marai wadonje broad base full. Wa support baba kunyiso wani wa support Ruto full. Wan kako ganda luo to gi supporters ni Kenya at large. Wagombo nwa bed gi civic education mondo wang'e ber serikal. Wang'ni ok wagomb nwa wuoge serikal kendo. Serikal matiyo makawuono mar owadu matis William Ruto ne. En serikal mwadhi kome. En serikal mwadhi ke. Serikal ni jo ODM nyokawe committees e parliament. Omiyo jothurwa waol gi dhi ndara wang'ni. Oganda chuse wuondo wa. Ok wachak wadog chien. Mane en ogai mar doho David Maraga notwa kod jopiny kendo chiwo pache kowacho ni mibadhi en achiel kuom gigo maduoko piny Kenya chien ahinya kendo thiro chenro mag dongruok. Koloso e kar romo ma Uhuru Park bore Nairobi, Maraga omedo ni ponono en ema inyalo miye thuolo mar tayo piny Kenya. Onyalo keto kenge mag tieko mibadhi, wira ni thoth josiasa wuor kendo timo mana gigo makelo negi ber gin giwegi. E kindego Maraga ojiwo winjruok makare e kind bede sirikal adek madito moting'o doho, od bura kod sirikal maduong'. If you have nothing to hide, you will speak the truth. The problem we have is that quite a number of political leaders come with vested interests. They want to use their positions for personal gain. And as a result, they come up with quite a number of false theories that don't work. When you accept a bribe from somebody, you have been bought and you have got to do what that person wants. In most cases, the executive doesn't want to confine itself to its lane. And that's where the problems are. And in a democracy, you need the judiciary, you need the legislature, and you need the executive, as well as independent commissions, to play their role and operate within their spheres of influence, and we'll have a very good country. The system we have is very good. The constitution we have is very good. The problem we have is that people don't want to be honest and do what is required. Kanisa mar Jesus Winner Ministry ose Uganda kuom kelo liet e solro ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo negi mar $20,000,000. Kagiwacho ni jatend piny en achiel kuomgi kendo ni thuolo mar golo chiwo mana kaka jomoko. Negi wuoyo bang' oganda jo Kenya chwako negi liet kuom rwako omenda no magiwacho ni mag mibadhi kendo ler mare onge malong'o. E kinde ma oganda jo Kenya to guonyore gi pado ka chenro mag thieth ni e kind akuru gi asumbi e kinde ma bende rowere bende obwogo monjo kanisa no Jumapil mabiro kagiseyo okang' makamano. Lydia Okeyo nigi ler. Jumapil mokadho ne en mor kod ilo e kanisa mar Jesus Winner Ministry bang' jatend piny Kenya William Ruto chiwo singo mar $20,000,000 kendo singo konyo choko $100,000,000 mar konyo gero kanisa no. Kata kamano, mor margi koro lokore midhiero bang' oganda jo Kenya nyiso ichwang' margi e mbui ka gidwaro ng'eyo gimomiyo igolo omenda makore lach ne kanisa ka oganda jo Kenya to guonyore gi pado. Thieth ni e kind akuru gi asumbi ka kuonde tiegruok moko be iloro nikech onge mar omenda. Moko kuom okinde mapachoka kama oting'o Kennedy Gachenge, Lempaso Inka, Fanya Mambo kod Peter Kwira ondiko ne jadolo no kadwaro mondo mi oduok penjo kutendre gi yie ka omenda magiwacho ne gin mag kuo kod mibadhi kagiwacho ni onge ler malong'o kama omenda goyae. Ewi mano, rawere mag Gen Z osingo limo kanisa no odira mabiro kagikwedo tiarietha gi omenda jopiny. E kinde lamono, jatend piny Kenya William Ruto no oseo jodolo ma osebedo kasio sirikal kuom rem chopo singo ne oganda jo Kenya to kar mano jiwo gi konyo manyo yore mag konyo rakruok gi midhiero moko ko piny Kenya.
Mana ndalo ariyo kende bang' golo paro makamano, kanisa mar Jesus Winner Ministry noyawo dhode ne chenro mar ndikruok mar rawere madhi tiye pinje maoko. Chenro manoyo kuom malo mar rawere, ranyisi mar onge mar tije thurka. Ewi mano, jatend piny Kenya William Ruto kawuono romo gi jadolo mar kanisano Reverend Edward Mwai e kar jot ma jatend piny, kama Ruto opuo okang' mano kawo gi kanisano e tawo chenro mar ndiko rawere tich e pinje maoko. Ka bende owacho ni ne gitwak ewi gedo mar kanisano mano osingo siro. Ka gichiwo ler margi kawuono, kanisano yango ni nyaka sani pok gedo omenda mora mora mano osingi gi jatend piny Kenya William Ruto maromo siling milion 20. To kata kamano, giwacho ni jatend piny nochako lemo kodgi higa 2009 kendo en thuolo golo chiwo kaka jolemo mamoko. Watu walikuwa na pledge kwa sababu ya ujenzi mpya. Bishop mwenyewe alisema tungependa kukuomba kwa sababu tuko na mjengo ya kujenga kanisa, na kwa sababu watu wamepledge, hata members, hata sisi wachungaji, hata wazee wa kanisa, hata kama alipledge tulichukua tu ni kama vile mtu yoyote mshirika anayesimama. By the way, tunachanga hata mingi kuliko hiyo. Kanisa no kwedo mago mosebedo kaliekore ni negi yako lop kambi jolweny man Roysambu, lo magi wacho ni negi ng'iyo kuom uchumi, to kambi no gedo nyake lopgi, kendo mano ema negi kwa jatend piny mondo okonygi mondo mi duok negi. Nimeona mawakili wazima wakisema ati kanisa imepatiwa shamba ya jeshi. Nyinyi mmekujia hapa Roysambu, hiyo shamba iko hapa, iko mbali. Imejengwa manyumba mangorofa. Kulikuwa na 17 eka ya jeshi na yetu eka 3. Tofauti mahali ilitokea wakati walipoingia, juu hakukuwa kumetolewa beacon ama beacon na boundaries, walikalia shamba yote. Lobdo masani ochiel gi mabati e bath lop jolweny mar Roysambu osechako olie lop gedo kendo ni e bwo arita mager ka jarito no tamo donjo alworano kata bang' jodolo miyowa thuolo. E kinde ma penjo mopogore opogore medo tucho kotendre kod kit omenda mano osing kel gi jatend piny Kenya William Ruto e kanisa ni mar Jesus Winner Ministry, gikwa oganda jo Kenya mondo opog weche mag Nyasaye gi siasa, ka giwacho ni ng'ata ni thuolo mar chiwo ne tich Nyasaye. Karibuni Jesus Winner. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Roysambu, Nairobi. Duol mochung' ne yiero kod kiewe pachoka IEBC oyango chenro mar bago yiero madundo kuonde chung' od bura 5 kod wards 10 e dwe mar 10 higani. Lendo makamano dhi kelo fungruok ne jogo ombulu magwengego mawinjore timie yiero ma adundo. Kaka jafombo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, IEBC geno tiyo gi omenda maromo milion 450 e yiero makamago. Bang' rito kuom thuolo malach, jogo ombulu e kuonde chung' od bura ma Ugunja, Banisa kod Magarini koro nyalo bedo kod geno mar dhi yiero jood bura margi manyien e giko higani. Jatatije maduong' mar IEBC Marjan Hussein Marjan oyango ni IEBC chano bago yiero madundo e kuonde chung' od bura 5 kaachiel kod wards 9 e kind dwe mar 9 kod dwe mar 10 higani. So we can go by the 90 days. But for the other MCAs, we'll also combine them. We'll just do one for all of them. We'll not wait. So we'll do all of them at a go. So if you ask me if they come in mid-June, then maybe around the end of September or October. September, October. Yes, that's when the time we'll do the by-elections. Okay, thank you. Magi timore kinde machieno mar gwelo commissioners manyien mag IEBC bende nie tielo mogik ka aput motelne kod Dr. Nelson Makanda geno miyo jo Kenya commissioners manyien dwe manyien. Kar chung' od bura ma Banisa osebedo ka onge kod jaod bura margi kuom thuolo mar higni 2 kaluwore kod tho mar jaod bura margi Kulo Hassan e higa mar 2023 e masira mar apaya e buore Nairobi. Jogo ombulu e kar chung' od bura ma Ugunja bende osebedo ka onge kod jachung' margi kuom thuolo mar dweche 7 mokalo tok jatend piny William Ruto gwelo James Opiyo Wandayi jatend migawo mar teko higa mokalo. E komachielo, kom od bura ma Magarini ne odong' thuolo e higa mokalo bang' doho mamalo mogik yie kod ng'eto mar doho mamalo mane owito oko yiero mar Harrison Kombe kaka ja od bura margi. Marjan onyiso od bura ne IEBC dhi tiyo gi omenda maromo milion 450 mar bago yiero makamago. Around for costing for all of them, it will be around 450 million. To conduct the by-elections. Jogo ombulu e kar chung' od bura ma Malava bende dhi yiero jood bura margi manyien kaluwore kod tho mar Malulu Injeni dwe mokalo
kaachiel kod kaunti ma Baringo madhi yiero seneta margi kaluwore kod tho mar William Cheptumo. Mopogore kod kuonde chung' od bura 5 go, IEBC bende dhi timo yiero e wards 9. Marjan bende onyiso od bura ni IEBC chano nyiewo masinde mag yango nonro mag jogo ombulu kata KIMS kit maromo 14,000. These are the KIMS kits that we are going to use for the purpose of registration, because these KIMS kits can do both registration, verification, identification and results transmission. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mane en jatatije mar IEBC James Oswago, jatatije machon mar Doho Amadi kod mane en jatend duola majiwo keto e tim dwaro mar katiba Charles Nyachae gine moko kuom ji 37 ma oro kwayo mar dwaro lemo mar jakom duol matayo yiere pachoka IEBC. Kaka jafambo marwa Efi Nyakidi lero, aput mochung' ne yiero commissioners mag IEBC oyango ni ji 37 no oro kwayo ne lemo mar jakom ka ji makwan gi romo 1319 no oro kwayo mar bedo commissioners. Ei ote margi, aput mochung' ne yiero jakom kod jokanyo mag duol mochung' ne yiero pachoka IEBC giko noyango kwan jogo mano oro kwayo ne thuolo mane gilando ka kwan duto mag jogo mane oro kwayo romo 1,356. Kuom mano, ji 37 nooro kwayo madwaro lemo ma jakom mar IEBC ka ji 1,319 nooro kwayo mar thuolo mar commissioners mag duol no. Listino ma ji 37 mamanyo lemo ma jakom IEBC oriwo kodaka director mar chike mar duol mar IEBC Crispin Owiye manyaka sani pod tiyo, Dr. Duncan Ojwang mabende en japuonj mbalariany ma Africa Nazarene e weche mag chike, mane en jatatije mar Doho Ann Atieno Amadi, mane en jatatije mar IEBC e kinde mokalo James Oswago, mane en jalup jatatije ma bad migao mar Doho Francis Kaikai Kisinja, jakom machon ma duol ma ochung' ne jiwo chenro maketo e tim katiba manyien kata CIC Charles Nyachae e kind mamoko. Kata kamano, wenge koro menyo ni to listino dhi chopo e okang' mane ahinya to kaluwore gi nonro mar moko kuom jogo manie iye. Jatatije machon mar IEBC James Oswago masani laro lemono ne oyudore kama tek gi buch mibadhi mane otenore gi yiero mar higa 2013 kama ne oyude gi ketho machiwo rak mar shillings bilion 1.3 ne nyiewo masinde mag yiero e yor mibadhi. Oswago ne oyude gi ketho kendo ne omi kum gi doho. Ann Amadi bende notiyo kaka jatatije mar Doho chakre dwe mar 1 higa 2014 nyaka dwe mar 1 higa 2024. Kata kamano, e higa 2023 notude kaachiel kod wuode gi okinde mokadek e bura manochwal e nyim doho kod kambi moro mar piny Dubai ni ne gichulo omenda manyiewo mula magikone ne okochoponegi. Kata kamano, doho ne oyango ni ne onge ranyisi ma tudruok e kinde gi kambino. E report mar apudno, kaunti mar Homa Bay oyang kaka mano motele kwan jogo manoro kwayo ne lemo ma jakom maduol mar IEBC gi ji 5 ka Kisii, Bungoma kod Trans Nzoia duto ne nigi ji 3. Kaunti no bende otele kwan jogo manoro kwayo ne lemo mar commissioners mag duol mar IEBC gi ji 63 kiluwe machiegni gi Kisii gi ji 62, Bungoma gi ji 59 kod Kakamega gi ji 54. Kaluwore gi jakom mar aput mochung' ne chenro no Dr. Nelson Makanda, aput no tiyo matek mar chieko chenro mar yiero jakom kod commissioners mag duol no mar IEBC e kinde mar ndalo 90 kaka jatend piny William Ruto nochiwo chik. Oganda jo Kenya bende koro keto wengegi kendo rito gi siso maneno ni gin ji mage mibiro yier mar dadhogi ne lemogo. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Ng'atachiel onegi kama moko oyudo hinyruok bang' tulo mane omuoch e gweng' ma Nyandori e kar kunyo kuoyo manie geng' aora Nzoia e kind sub-counties ma Siaya West kod Ugenya. Bura manoluongi gi jatend nanga e gwengego mar temo thego yuarruok mosebedo e kind oganda ma kunyo kuoyo kanyo ema olokore lwenya kendo kelo masirano. Jakom mar jokunyo kuoyo ma Kanyalaro ema ogo ma onegi e tulono mane ochuno ni obila otem yore duto mar temo keyo jopiny. Jalup Commissioner Ann Ojwando oyango ni ji mamoko ma oyudo hinyruok e tulono oringgo e osuptal. Adwane kama joka tiye kama gikete puothe ka wadhi nyaka gi polise nyaka gi OCS nyaka gi dio marwa ma Buranga ka wadhi kuro
to wanwango ka jokande liep bu jokande ongado nam bo biro lokani gulwen magriembo nyaka polisi much mana pistol yaka watu mrenadi yaka konyoro kobeti bange kendo lwen koro chakore malwen ochakore lwen mochakore ni en lwen mokelo to weonge nikech kata sirikal gineno biro keto kweto pod gigore nyaka gi sirikal sani gigo polisi amua ku chief ogolo nyaka bunde koro bunde ne mokwewa tawa kwa sirikal koyo konyewa kaka nyithikie onge kuma dwa chiemie ko kwagolo kueyo sirikal sana assistant chief magwa une musenyayo gini nikech gini timore wagonu simbe okunyal konyowa ji oseture badeka tuwacho ni kata heri au ugonwa simu noto. Kwan mag thoe medo nenore kaluore kod ng'anyo mane otimore e kar dak ma Majengo e kinde ma anyuola moro ywago ratiro bang' wuodgi negi e kinde lwenyno e chiro ma Gikomba. Jodak ma Majengo koro dwaro ratiro ne joma onegi kod joma ne ohinyore ma oting'o Ibrahim Ramadhan mane ogol lisasi e kinde ng'anyono. Kaka Cynthia Onyango lero, obila ma ichichni ema ne okelo nek mar wuoyino ma jahigni 17 osegol e tich kendo nonro dhi nyime. Odiochieng' machielo e kar kano ringre Masiti. Anyuola machielo ywak. Ikindeni en tho mar Dennis Muthui, ja ohala ma Gikomba ma jahigni 26 mawachore ni ne ogol lisasi kod obila e kinde mane odhi nyime kod chenro mage e kinde mane lweny omuoch chieng' tich adek e kar dak ma Majengo e boma ma Nairobi. Ikifika saa 5 hivi ndio nikapata simu ati Deno ameshutiwa ayuko. Joma ne oneno wacho ni Muthui kod jowetene ne yawo duka e kinde mane lweny omuoch. E kinde mane gidok pacho, Muthui ma wuon nyathi achiel wachore ni ne ondhi kod obila e kinde timo apedha mane geto rowere. Askari moja aliingia kutoka nje kwa parking, akaingia peke yake akaingia ndani akashika Deno akamuuliza mnafanya nini hapa? Alikuwa amesimama kwa pikipiki ndio tuende. Deno nikasikia kama amewekelewa kiboko lakini si kiboko. Kwenda kuchungulia, napata besti yako chini. This officer just came and opened fire, and from what we understand, after he shot, he actually said, "Uyo nimemaliza." Bero mar ringre biro timore chieng' tich abich mar yango gima ne onego Muthui ka obila to wacho ni ringre ne okwanye kar dak makono kani kod adhola mag pala. Justice for Ibrahim. E kar dak ma Majengo, piny okwe kata obedo ni miri mang'eny ewi timno mar obila. Tipo mar wang' dede mane okaw kod jodak makono nyiso lwenyno mane okelo nek mar rawerano maonge kod ketho moro amora. Kiangalia katika CCTV zetu utaona kijana amekuja pale amepigiwa risasi ni hapa nje ya msikiti kando ya barabara. Na konga kweli hili jambo linahuzunisha. Jodak dhi nyime kod seyo obila e nek ma oyaye ahinya to lisasi mane Obama omako Ibrahim Ramadhan Chege. Giwacho ni obila mano bayo lisasi ne otimo mano ka ong'eyo kendo ng'ere kod tiyo kod agoko, kawo mit bilie kod kelo pogruok e kind rowere. E kinde ni tendo obila oyango ni osechungi e tich obila ma ichichni ne okelo nek mar rawerano ma jahigni 17 ka duol mar IPOA korka korgi oyango ni gidhi nyime kod timo nonro mar yango nek kod lweny ma Majengo. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Nyakwara Muge Jwangi report mar Cynthia Onyango e mwachopo gode giko mar weche manyeno kinyi makawuono metudri kodwa kinyisowa ni ineno wakanye to bendi nyisowa nyingi akaw mana yweyo madundo gisani bang'e taduogo kod nonro mar gazet kikibor. Win Nambogi on patapata.com. Yes! The more you refer, the more you earn huge bonuses and cash prizes. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ma oken mana sigand hera. Dongiwanu wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwe, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo.
mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ni won Prince Raj. Ang'o momiyo kidwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Easter, experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half-board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. E piny mahera kod pesa ok winjre. Gimimanyono imanye kama chielo. Joot achiel chiegni pogore. Ibro miyo ji kata nyinga. Miyo mohero mwandu moloyo hera. Sani ng'ama onge pesa timo nade? Nyare maduong' ne olale chandruokne kod manyo hera madieri. Ok adwar pesa ne, adich gi hera. Awinji nyathina. Mano kende. Rawera manie hera. Babanto ka ok vero. To wuon mare noneno hinyruok mani nyime. Ka duogo kama yudi dalaka. Ibro neno giwa. Miriambo, hera, makruok gi ng'ato. Irwakore gi pesa na, isomo gi pesa na. Kaito kod awuoyo kod tito kinyawinjo manyisi. Ne en mula e Winam Cinema, Jumapil, saa 2:04 otieno. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwara Mogejwang asingoni na kauma na yueyo madundo bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Antiere kae kod Eric Okeyo Kizito jafwambo mar wadwa mar mondo mi walidh ni gazet okinyi makawuono. Yaure Kizito ichiew nade okinyi makawuono?
Achio makare Joyce. Wadok erokamano Nyasaye momiyo odiochieng' ma kawuono. En odiochieng' ma tich abich. Ma jo kanisa kaka Rotich Abich, kanisa mar Afrika Nineve, kaka odiochieng' ma kawuono walo, kaka odiochieng' ma gidhi e kanisa kaka gipako godo Nyasaye. To Joyce kwaneno gazet to kelo angero moro mawacho nang'o, ng'ama wuotho kata ng'ama osiep jamibadhi bende bedo jamibadhi. Ma dho Kikuyu to wacho nang'o, musera na mukundu akunduka otake. Mano dho Kikuyu. Ndalo matin mapok wanenre ni Kiziti sepuonjri nyaka Kikuyu, puoch kachiel kod pak. Kata kamano mano jamibadhi mane mariwore gi jamibadhi machiel makone ka tudore kod jamibadhi to embo jamibadhi. Bana ka gazeti oketo wabro neno gi mbele ka kwadhi. Aya, kata kamano gazeti Okinyi ma kawuono asenyiso nyakwara Muge Jwang' ni weche magimiyo peka beto pogore. Daily Nation ondiko kae how governors burnt 6.6 billion on joy riders. To the Standard okete kae ni rewarding yes men. To gikete kanyo men gi exclamation mark. Mano kotudore kod jogo ma nyaka sani koro bobedo ka mako lemo kaka jokom mag committees mopogore opogore ma ichano time lokruoge. Kata kamano Kizito, adwano wachak kod gazet ma Daily Nation Okinyi ma kawuono. Gazet ma Daily Nation weche magimiyo peka opogore opogore. Kwa ng'iyo malo kanyo giketo kae how governors burnt 6.6 billion on joy riders. Iwacho kae ni counties 10 ema ne ntiere kod joma thoth ahinya mane wuok e pacho kae kadhi limbe pinje maoko. Kakori wacho kae ni ne gitiyo kod omenda mano bilion 2.7. Kendo ket kae mago pichni mag governors mopogore opogore kachiel kod omenda mane gitiyo godo e wuodhe ka gidhi e pinje maoko. Ano governor e county ma Machakos kanyo, Wavinya Ndeti, governor e county ma Nairobi. Hapa ni Wavinya Ndeti ni emano tiyo kod omenda makore lach ahinya. Wacho kanyo ni milion 373.91. Kiluwe kod governor e county ma Nairobi, Johnson Sakaja, milion 369.03. Wantiere kod governor e county ma Kitui, mano Dr. Julius Malombe, milion 355.31. Governor e county ma Nyandarua, Moses Kiarie Badilisha, milion 223.15. Governor e county ma Kajiado, mano Joseph Olelenku, milion 217.71. Tiwacho ni wuodhe makama Kizito nidhi gode European capitals, Dubai kachiel kod Singapore. Kuondego emane gidhiye mar mondo mi gitim chenro mopogore opogore. Iwacho kanyo ni achiel kuomgi ne gidhi kanyo e boma ma Paris kama ne gidhi neno Olympics. Ne giparticipate mano e conference mar nego mach kachiel kod wechego mag reviving pyrethrum United Kingdom. To kwa ng'iyo gi adira bende gin weche ma ka gidhi to giduogo gikelo ne jopiny ber kose ne gidhi mana tongo na kuro gi winjo mito japiny to podi winjo hinyruok nikech iwacho ni magi duto timore e kinde ma counties podi ywak ni gionge kod pesa. Weche mag thieth bende ok tim makare ahinya nyate counties mathoth e pacho ka Kizito. Joyce man kaka gazet mar Nation okete kanyo koro oyang kanyo ni counties sirikand kor gwenge mane katibo kelonwa katiba mano kadhi higa mar 2010. Koro yango kanyo ni counties kochakre dwe mar 7 nyaka chop dwe mar 12 higa mokalo mano higa mar 2024 duto notiyo kod omenda mar bilion 6.6 e wuodhe makage kacha. Adwa ni mak mana paro no gi kanyi ng'isa ni microphone nino ok winjre yo makare to bing'e ni jopiny nyaka winji kalu ni sani ng'e nyaka dho Kikuyu nyalo diro ne gi Kikuyu achiel kanyo. Kopogore kod mano nyakwara Muge Jwang' wach machielo mabende waneno ka gazet ma Daily Nation omako kanyo wang'eno odiochieng' manyoro David Maraga ne otwak kod jopiny mano ka gintiere Uhuru Park. Nyaka sani kwa nyalo mana ng'iyo kanyo Maraga nowacho ni this is how I would govern differently. Nyaka sa wang'e ni Maraga ne en ogai mar do machon. Sani koro wacho ni en kapono ni kao koma kata uyudo thuolo mar telo ne piny Kenya to gino maduonga monyalo kedo godo en wechego mag mibadhi manyaka sani koro giwacho ni otimo newa ahinya to e pacho kae ka bende no wacho kanyo ni moko kuom josiasa manitiere pacho kae koro giketo mana maino magi e bero ngima gi giwegi to kar bero ngima jopiny to gibero ngima gi giwegi mane moko kuom gigo mowacho ni obobedo kokedo godo wach makamano omipeke it gazet mar 7 obobedo ka wang'iyo wach machielo mabende gazet mar Daily Nation omiyo pek wanyalo mana ng'iyo piny kanyo giketo picha mano mar ogai mar ODM Raila Odinga ka koro gipenjo kanyo ni which way Raila wang'e ni Raila Odinga osebedo ka wuotho e gwenge mopogore opogore magi yango kae osebedo kodhi e gwenge mag Nairobi, Nyanza, Western, North Eastern kachiel kod kadhowath nam chumbi ka koro osebedo ka
osumo paro kowuok kuom johera magi ni chung' mare e siasa koro en mane. Nowacho kamano kaluwore ni nokodwa kawo okang' moro amora mar siasa ka ok osumo paro mano kowuok kuom jopiny. Odiochieng' manyoro Raila notieko wuodhene e kaunti ma Kisii kaachiel kod kaunti ma Narok. Kata kamano igeno nodiochieng' ma kawuono Kizito obobedo ka owacho kata obobedo ka oyango chung' mare ayanga mano kotudore kod wechego mag siasa. It Gazette mar 2 kanyo bende aneno ka koro nitiere mano group moro makedo ne ratiro mar oganda. Wacho kanyo ni lobby backs CJ Koome top judges fight against JSC. Mano bende wabobedo ka wang'iyo It Gazette mar 2 kaachiel kod weche mag somo mabende wacho kanyo ni chalks replace bullets in North Rift as schools become peace beacons. Kunde ma kinde mathoth osebedo kuonde mag rakruok. Nyaka sani koro kwe odok kuro kendo nyithindo nyalo dhi mbele kod somo. Kata kamano Kizito adwa wadhi It Gazette mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mano mar gazeti mar Daily Nation. Kwa nyalo mana dhi It Gazette mar 4 kaachiel kod mar 5 mar gazeti mar Daily Nation kama koro opedh kaka governors osebedo ka tia rieta kod pesa ka gitimo limbe e pinje maoko. Kizito ne Joyce man kaka nowacho seche ka en ni koro chakre mar 7 nyaka chop dwe mar 12 oyangre kanyo ni counties osetiyo kod omenda maromo bilion 6.6 e wuodhe makage kacha. Mabende oyang kanyo ni counties 10 motelo mano koting'o Machakos kaka nisewache oting'o county ma Nairobi, county ma Kitui, Nyandarua, Kajiado, Kakamega, Meru, Kisumu, Busia gi Baringo duto otiyo kod omenda maromo bilion 2.4. Omenda gi Joyce kinano kako keti kanyo ni gitiyo giwacho ni gin magi mag wuodhe ma gisebedo ka gidhi e pinje mag sungu kacha, pinje mag Dubai, gidhi e rombe, ni gidhi sumo paro mar mondo mi gikel gitigo e pinyo mar Kenya kae, to pok waneno ka gibiro kod paro mag sumo go mag tiyo godo kanyo e Joyce. Ma koro ket ranyisi mag county gos kako osetiyo kod omenda gi makidhi e county ma Nairobi Joyce kanyo tiyudo ka county no notiyo kod omenda maromo milion 15 kuom jotend migepe mag sirikand county ma Nairobi mano dhi e limbe Singapore kucho ne gidhi puonjre wechego mag ochumi kacha cha. Ma bende iwacho ni sirikand Sakaja no noduogo tiyo kod omenda maromo milion 4.9 e oro jodito moko mag sirikand county no mano dhi e piny mar Tanzania. Mano jodito 15 kanyo mano dhi e piny mar Tanzania e wechego miwacho mag tiegruok kanyo mar mondo ging'iane kaka omenda mag counties kata mwandu mag county onego bed ni tiyo godo. Oyang kanyo kendo nang'o county no mar Nairobi notiyo kod omenda e oro jodito moko mag sirikand county ma Nairobi e dhi e piny mar Dubai omenda maromo milion 3.8. Ma ubet ket kaka county Machakos bende notiyo kod omenda kanyo iwacho ni ne gitiyo kod omenda maromo milion 3.4 e oro jogi moko e pinyno mar Brazil som wechego mag pith jamni kod arita mar chiemo makare. Koro Joyce karingo mar mondo ng'iane county ma Kisumu ma county ma bende aneno ka chigni kodwa ahinya kanyo iwacho na gitiyo kod omenda maromo 639,480 e oro jodito moko mar county ma Kisumu mano dhi e piny mar Uganda mano timre mar 11 chakre tarik 1 nyaka tarik 4 kanyo bende gidhi e wechego mag iwacho nang'o mag kido kod timbe ne gidhi kuro e nyasi makamago. Koro kineno gik mondik kae ni sirikand counties mopogore opogore notiyo godo omenda mar jopiny wach ni nosu jopiny gin gigo mabende kiduog ng'iyo gi mos to gionge kod duoko makare ne japiny machulo osuru. Japiny kanodhi e katiba e higa mar 2010 ne giketo sirikand kor gwenge e katiba mar mondo mi nokel dongruok machiegni kode. To koro kineno kaka pesa ma itiyo godo ok ti kodgi e yo makare. Iwacho nang'o? Ma pesa mane gitiyogo to mana dweche 2 kende jochiw thieth nodhi e ng'anyo ka yore mag chudo osara iwacho ni ok chulgi e yo makare. Wechego mag dongruok mag counties nitiere ma apeni moko be richo mondo bed ni sirikand county gero. King'iyo weche mag somo ma piny ma dundo kacha bende ok dhi e yo makare. Ka giwacho nang'o? Nok mar pesa. Ka giwacho ni pok imiyogi matin. To sama sirikand county wacho ni imiyogi pok matini to pesa magino matino
bende gidogi tiyo godo yomno ma ok owinjore. Koro japiny bro somo gazeti mondo winji kaka one kaka pesa gi itiyo godo. Koro ler gi kanyo duto sirikende mag kaunti gi duto kaka tiyo kod pesa jopiny. Mama iluongo ni Globetrot mano en ng'ama wuotho ka gi kacha ma bende wanya wacho ni ng'ama guoko nang'o tiende wuotho ma ok bed piny. Haya, kata kamano kwa nyalo mana ng'it gazet mar ang'wen kaachiel kod mano mar abich mar gazet ni mar Daily Nation oketo kanyo makare ahinya. Iluongo kanyo ni travel expenditure by county, wuodhe mane gitimo mano locally kaachiel kod foreign giketo kanyo yo makare, kendo Nyakwara Mugi Ajwang' nyalo ng'iyo mar mondo mi ong'e ane to gin counties mage ma koro ne otiyo kod omenda arieth ahinya to ka gidhi e pinje maoko. Benano ka Nairobi pod otelo kanyo e foreign travel expenditure manno kanyo ni ne otelo Mombasa, Machakos, Kitui, Lamu, Nakuru kaachiel kod Kisumu bende aneno kanyo. Kata kamano magi gin weche monego bed ni gayo kaluwore ni jatend piny owuon bende nosewacho ni onego bed ni gayo wuodhe ahinya to mago madhi e pinje maoko kata bed mago ma domestic. Adwa ni wadhi e it gazet mar auchiel mano mar gazet ni mar Daily Nation Kizito. It gazet mar auchiel kanyo wach ma bende ne omi peka e it gazet mokwongo mano mar gazet ni mar Daily Nation, which anno ka it gazet mokwongo ka eno ndike ni which way Raila. To koro ka wadhi it gazet ma iye mano it gazet mar auchiel kanyo okite kanyo ni Raila I'll give the way forward soon. To ma en tok ka Raila Odinga yando setimo limbe e gwenge mopogore opogore. Odiochieng' manyoro notieko limbe mare kata wach mar sumo paro mar jopiny e kaunti ma Kisii kaachiel kod kaunti ma Narok. Ka nyaka sani koro weche mag thieth bende osebedo kowacho ni achiel kuom gigo modwa ni oket kare. Ineno kae ka kori wacho ni ODM bosses mano e kinde ma ne gintiere e gwengo mag Kisii kaachiel kod Narok ne giseyo kata ne gikwedo wechego mag chwer remo ahinya to tong' mano mar Kisii kaachiel kod Narok e kinde ma koro Raila nochopo kuro mar mondo mi osum paro. Bende neno ka gavana e kaunti ma Kisii mano Simbarati notene kanyo e kinde ma koro nosumo paro mar jopiny. Liekore no odiochieng' ma kawuono Kizito ema Raila koro nyalo wacho chung' mare ayanga matiende ni osetieko winjo pach jopiny. Koro dwa wuok to loso kod jopiny ni anto kaluwore kod pachu masekawo mae okang' ma koro adhi kawo ka koro wasudo mbele. To ang'e ni magi duto otelo ne yiero mar higa mar 2027. Jis bende paro ni en kawo pach jopiny. Nikech nwaneno Raila Amolo Odinga kano rado kod jatend piny Kenya kar jot mar jatend piny Kenya mantiere Mombasa kucho. Ma bende nwaneno kano tene kod wadgi Oburu Odinga kaachiel kod jokanyo moko mag duond od bura mar ODM. Bang'e nochako wuoth counties mopogore opogore kosumo paro kowuoyo kod jopiny. Manyoro nyotieko wuoth makamano kanyo dhi e kaunti ma Kisii modhi Narok oduogo tieke gi Nairobi kae. Makoro kaka iwache kae ni odiochieng' ma kawuono liekore ni koro ginyalo dhi keto koke e winjruok tiyo kanyakla kod jatend piny Kenya William Ruto. Joyce, Raila nowacho weche moko ma bende modwaro mondo mi okete tim mano chungo nek mag oganda, ndicho mag oganda kagi kacha, weche mag thieth makoro mako piny moketo mafwanda ma jopiny tuo to ok yud thieth e yo makare kaluwore kod okumba ma obiro manyien mar SHA ma bende koro wach ma wachre kanyo ni koro osiptende mag ji giwegi nitiere kaka nochungo ng'anyo kaluwore gi ni jatend piny Kenya William Ruto nyicho owacho kanyo ni koro dhi chiw chudo ne siptende ma gopegi ok rom milion 10 ka mago gope maromo milion 10 kadhi mbele to pod idhi tim nonro mar ndalo 90 eka migi chudo. Weche mago chumi mowacho ni ok dhi yo makare bende no koro dwaro mar mondo miyo oloki obed makare. Nowacho weche kanyo mathoth modwaro mar mondo miyo tim wechego mag somo orango kete yo makare kod weche mag nok mag tije norowere bende Raila Amolo Odinga nowacho mar mondo mi okete yo makare. Limbe mane Raila Amolo Odinga timo e Kisii kucho koro wacho ni nitie jood bura mane nitie koro nomiye bath mano kochopo kanyo ka koro ilieko ni nenre ni girango ni Raila Amolo Odinga kinde manyiche joge moko donje sirikal kucho mancho milemo moko tineno kaka ni koro oganda moko mawuok e dhod Kisii kacha ni nchoko koyudo lemo makamago. Koro to nosekawo pach jopiny kendo koro dhi chiwo chung' mare. Koro wan wang'eyo ni chung' mare en dhi tiyo kod jatend piny Kenya William Ruto. To gilak seche gi Joyce gima wang'eyo en nang'o ni Raila Ludwidhi en siro mogen. En siro ma koro jatend piny Kenya William Ruto geno. En ma koro mako jatend piny Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto nyicha paka
yamo mar yamo nche utone mapek ahinya ma nche odong' ma weth nche odong' ma ngoyo ma yom koro gi sechegi oyudo teko mana kowuok kuom Raila Amolo Odinga mende kanye makoro ng'iyo nikech wang'iyo kocha bende joka dware to koro ang'eyo nang'o irango mana kum ineno ka weche beyo weche mag siasa gi irango dwaro mari kod dwaro mag jogo misebedo ga kichung'negi koro wadhi neno en wuoth mar siasa manyien ichake sani tiwacho nang'o onyalo chopo kate yiero mabiro mar 2027. Haya wan waketo wang'wa ahinya to odiochieng' ma kawuono ni jatend piny kachiel kod Raila Amolo Odinga biro bedo ka timo nang'o e kinde makoro gibiro bedo ka gichuoe kokgi e ogirimiti ma gidwa donje. Bathe kanyo bende wechego mag Atelo Kizito mane en ogai mar doho e pacho kae mano David Maraga odiochieng' manyore kinde mane oloso kanyo e People's Dialogue Festivals mane boma ma Nairobi kae. No wacho kanyo ni kapo ni omiye thuolo mano mar telo e pacho kae to gino mokwongo mobo bedo ka otimo en kedo kod mibadhi. Ka bende wacho kae ni jotelo ma osebed ka imiyo thuolo mar mondo mi otel ne jo Kenya gin gisebedo ka gidwaro ne iye gi kende. Mowach konyo kod dongere ni selfish interest. Nyaka sani koro wacho ni ka omiye thuolo to bro neno kaka otemo mar mondo mi oloka ngima jopiny. To mama na Pach Maraga ni this is what I would do if I were to become president. Penjo ni bende onyala diera kata kamano nwa ng'eyo kaka notiyo kako gai mar doho e pacho kae ikinde mane otelo ne piny Kenya kata notelo ne bad migao mar doho e pacho kae wanyalo wacho ni notimo tich makare ahinya kendo ka koro wuok oko wacho no bobedo kokedo kod mibadhi to jo Kenya seche moko nyalo winje yo makare kata kamano Kizito bathe kanyo bende nitiere mana chuny wach moro mano kotudore kod lokruoge mopogore opogore ma idwa keti ahinya to kwanyalo mana dhe piny wanyalo mana dok malo matin kwanyalo mana dok malo matin mar mondo mi wang'iane kaka ondike yo makare ondike ka ni Ruto Raila complete a purge of Gachagua allies in Parliament. Lokruoge mopogore opogore midwa timne committees mago mag od bura mamalo. Nyaka sani koro wang'eyo ni yieri bo bed kitimo. Kata kamano Kizito ang'e ni weche osechako liekore ni ng'ane ema biro bedo ka bedo jakom mar committee makama. Joyce koro weche lokre telo mar od bura kanyo ka koro waneno kanyo winjruok mantie kind jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga koro miyo kata od bura kucho telo koro lokore. Waneno kanyo ka koro lokruok matimrego iyudo ka jaod bura ma Kiaru Ndindi Njoro bende koro wacho no gol kanyo kaka jakom mar kamati mar budget kod appropriations committee kanyo makoro odong' mana kaka jakanyo to koro leo makamani lieko ni dhi kawo kod ja ODM lemo moko Joyce kanyo ma bende wacho ni ODM dhi kawo gin kaka mago oting'o mag thieth oting'o mag jotije oting'o mag ohala oting'o mag kembe kod saga oting'o mag riwruok mag gwenge magi wacho ni koro ODM dhi kawo kanyo koro magi weche mwaneno kanyo kech wasenene kata od bura mar Senate kucho bende ka nosetime kamano ma koro wacho nang'o ODM keyo Raila keyo kalure kod tudruok makare makoro waneno kantie kinde kod jatend piny Kenya William Ruto koro warit wadhi neno ni to gin jog mage ma idhi yier mar mondo mi otelne kamati makamagi iwacho ni magi kamati man kod ndadho kamati man kod oteku kaka mago moting'o mag budget mago moting'o mag omenda go gin mago mag kod oteku ma kinde duto osebed ga kimako gi kod kweth mathoth e od bura. Joyce wach mar Maraga ni be wamula mola matin kapok wasongo mbele. Maraga nwang'eyo kaka en jago no mano tiyo matek kinde no mane no gai mar do kanyo koro gi seche gi no wacho nang'o kadipo no obedo jatend piny Kenya wach monyalo kedo go ahinya maduong' en mibadhi owacho ni gila seche gi piny tie kama rach piny tie kama tek koro mibadhi ni emonyalo kedo go ahinya mano wacho nang'o ni komi mwandu mar mondo mi tigo no jopiny tiloko bedo mari ok en gima ni kare kanyo to bende ni penje to bende idhi chung yiero mabiro mar 2027 wach mano penje kachiel nokoduoke kaka no penje no noduoke kano badhore makoro kata machienglo mwadhi neno kucho idhi neno ka okete gi bathe kodwar nang'o idonjo ka siasa kukose nang'o noko nang'o weche mag siasa ok nyapogigo nikech weche go mag siasa ga bende ong'iyo gi omulo gi nwang'eyo ni Maraga bende noket jatelo mar kamati moro mane rango bero tije mago bila kata weche mago bila pacho kae koro en ng'ano mwaseneno tije kosebedo makare
mare. Koro konyalo donjo weche mag siasa gi en bende koro neno ni koyudo lemono to nyakito Kenya kama chal nade. Wadhi e yiero ji biro nyiso siso margi. En bende chalo ng'ama koro chako nyiso siso kanyo kiling to pok oka piaya. Koro rite mar mondo biwugo na piaya kodwaro komno kata ka ok odware. Mago weche ma koro warito kendo japiny biro yudo gi kaka gitimore mano kokadho kuom Ramogi TV. Mano adwani wadhi mbele mana mapiyo piyo ka thuolo mar wapokoro mano kwa dongi daka matin kende to bobedo ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Adwani wadhi it gazet mar 8 mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 8 kanyo nyaka sani koro wang'eyo ni duol ma ochung'ne kata kamiti ma ochung'ne yiero commissioners mag IBC odiochieng' manyoro ne gigoyo chapa e oboke mago ma pacho kae mano oboke ma Daily Nation kaachiel kod The Standard nyinge mag jogo mane ochwalo kwayo margi mondo bed jakom mar IBC kaachiel kod commissioners mag IBC. Oyangore ni ji 37 nochwalo kwayo margi mar mondo mi obeda jakom mar IBC ka ji 1319 dwaro bedo commissioners mag IBC. Kata kamano Kizito wang'eyo ni ji 6 kende midwaro kaka commissioners to jakom bro bedo mana 1 kende. To e kind jogo iwacho ka ni Ruto Raila allies IBC job ochiwo ka ranyisi ni mano former Independent Electoral and Boundaries Commission Chief Executive Officer James Oswago mabende ne otwe kata ne oyud kod obedo convicted mano kotudore kod omenda maderoma $1.3 mano mar Chicken Gate scandal. En achiel kuom ji 37 makoro lap dhogi ndonga ne bedo jakom mar IBC pacho ka achiel kod joma moko no nyaka Anamadi nyinge gine waneno kogo chapa e gazet kacha gin bende koro lap dhogi ndonga ne kom makamano mano mar bedo jakom IBC mar mondo mi gin bende gibigi ruaki woche mar Mosenindo Chebukati no ruako mane thuolo mar tam mare kaka jakom mar IBC. Kizito Joyce iwacho kanyo ni ji maromo 37 koro oseoro kwayo mar mondo mi obed jakom maduol matayo yiero kod yango kiew mano IBC. Makoro gazendo to wacho ni gin jogo ma wacho ni chiegni kod Ruto kod Raila. Ma to koro en wach ni wabende koro nyakelo kibi chuny jopiny ka chalo gi makoro seche moko gichakoro ocho nying jogi mondo kobed makare nyim jopiny. Iwacho nango mane en jata chenro ka IBC James Oswago ma bende nodonjne kod lal mar omenda mane romo $1.3 ma bende ni dendo ni Chicken Gate kacha bende koro nooro kwayo. Amadi Manyiche ntie do kaka register bende oro kwayo kanyo. Jago ma bende wacho no oro kwayo en mano Nyachai Charles Nyachai mano telo ne duol mar CIC kanyo ma bende tie kanyo en Crispin Owiye mano jagoro mane nitiere migao mar kunyo mwandu mantie buolo wan kod kanyo Patrick Omutia mane jakom board mar Kenya Power wan kod Joy Brenda ma bende oket nyingi kanyo Joyce wan kod governor Masiaya machon mano Cornel Rasanga bende wacho ni oro kwayo kanyo wan kod jimo pogre wan kod okil William Utieno Kech bende oro kwayo mar mondo mi obed jakom maduol matayo yiero kod yango kiew e pacho kae duto. Iwacho ni jogo moro kiew kwayo romo 1356 makoro ng'at achiel ema biro bedo jakom to ji 6 bedo jokanyo mag duol matayo marango tayo yiero kod rango kiew pacho kae. Koro kwethno mano ket mar rango commissioners gi no wacho kanyo ni koro gidhi puodhogi mar mondo mi koro kagia kanyo to gibodhi dayo dhogi mar mondo mi giyud jogo makoro dhi mako lemo makamano. Kana giwacho nango gidhi chung'ne adiera kendo gidhi timo tijni e yo mauyanga. Koro yo mauyanga kod adierno ema koro rito mar mondo mi otim mondo mi oyud jogo makare odhi otel ne duolni. En duol mapek wang'eyo ni en kama liet kom mantie kanyo ken kom mibeda beda most iluorigo ni oliet ochalo mach mar yiendali okakni kendo koyot kaka inene gano waseneno kinde duto kako chal. Koro jok madhi idwaro jogo man kod chuny motegno jogo machung'ne adiera kendo kaluwo chike ma oketie pacho kae. Nyaka sani wanyalo mana wacho ni may the best person win nikech wang'eyo ni en rakruok malit ahinya nikech ji 37 go duto ma olap dhogi ndonga mar mondo mi obed jakom mar IBC giduto gintiere kod lony mar arieya ahinya to e sectors mopogore opogore nikech wang'eyo ni thoth gi gin okinde matene ni gintiere kod lony mar arieya wakwonegi mana hawi maber ka
bende wajiwo kamiti ma kamano mar mondo mi gitim tijgi e yo makare mar piedho gi e yo makare mondo e kinde ma koribo wach ni mae commissioner mar jakom mar IEBC to jopiny bende nyalo bedo kod adiera ni en ng'at mabro bedo katiyo e yo makare e yor bidhruok kata integrity maonge mibadhi moro amora. Kik wil kata gi Florence Mutua mano Mikae ma Busia en bende oro kwayo. Koro nyaka jo siasa bende oro kwayo kae. Warito mar mondo mi wane ni to en ng'a ma bobedo ka ikawo e lemo makamano. Kizita no ka wendo sedonje studio kae kata kamano ilieko machinglo moro kata katun moro manitiere it gazet mar 16 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Kwa nyalo mana ng'iyo katun makamano ka watieko nonro mar gazet okinyi makawuono. Katun makamano it gazet mar 16 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Mana weche matimore pachoka wang'eni siasa mano mar higa mar 2027 osechako tedore pachoka. To kwa ng'i adiera iselieko ng'ato penjore kanyo ni should I really bende owinjore mar mondo mi atem to kineno joma ni e iye to chalo ka gima mach bebni kanyo to gintiere agulu mar 2027 Kizito. Gintiere agulu mar siasa. Mach bebni mano mar yiero mabiro mar 2027 kanyo. Making'ia agulu no mos ing'io machienglo mogor kanyo to bro nyisi sura mag jomoko. Nyaka Matiang'i bende waseneno kanyo. Teto bende pok wuok okayanga ni entiere kanyo. To duondo od bura mar Jubilee to wacho nang'o mane jachung' mari. Waneno ng'ate mawuok e gweng' mar Kisii ka dhiga romo mar kweth mar jogo maketo piny wacho tesricha onyon kaka ntiga kuro manyiso no chung'ne. Koro ng'amu ni okono ma dwano nyum tiende agulu no makoro lure kod weche manyo wach nyoro mane mamiyo parno kelo machienglo no oket kanyo mang'ano mwaparo en mana maraga cha wacho ni adonji koso ochako nyumo tiende kacha odhi donjo koso kodhi donjo koro kodonjo mana kare koko dojo bok ni kare kore mung'eyo gino modwaro. Warito neno seche moko kang' mobro kao mano ka yiero kayo wang'eni ka 2027 chiegni to bobedo ka seche moko owacho kata owacho chung' mare ahinya nya motelo ne yiero mar higa mar 2027 Kizito adoro nwang'i mana it gazet mokwongo kende mano mar gazet mar The Standard kaito walora nondo mar gazet okinyi makawuono it gazet mokwongo mano mar gazet mar The Standard kata kamano okwanyal yude achiel newspaper okinyi makawuono kata kamano wantiere kod gazet makamano aching ondike kae ni rewarding yes men mano kotudore kod joma koro imiyo ang'eni wasetwake matin ahinya nyato e gazet mar Daily Nation to mae wach ma gazet mar The Standard omiyo peko kinyi makawuono kaloni ni bende en wach ma jopiny kata jo Kenya temo mar mondo mi ging'iane ni to ng'a mabro bedo kaka olemo makamano kata kamano kwa ng'iyo gazet ni mar The Standard giketo kae ni pro system kachiel kod pro people ka wang'iyo pro system thoth jogo maneno kae nyalo wacho ni gin mana jogo magin jo ODM makori lieko ni nyalo telo ne committees mopogore opogore anno Buro Odinga kanyo ni lieko no nyalo bedo jakom mar kamiti mochung' ne wechego mag teko Mohamed Faki mano kamiti mar wechego mag lope Senator Jones Mwaroma mano Trade Industry Committee Migori Senator Eddie Oketch mano Roads Transport and Housing Committee kachiel kod jaod bura ma Lego Usonga mano Samuel Atandi Budget Committee kod James Nyikal kamiti mar wechego mag thieth Kizito mana mapiyo piyo kwa tieko. Joyce makore wacho nang'o ng'ano makoro winjore gi weche kaka dhi ng'ano ma winjore kod telo kuma telo chime makoro yuto in ng'ano manobalo koro oko ndini joro nokonyiso chung' mare kinde mane thicho Gachagua oko nokoluto ombulu koro mano emomiyo koro aparo no wite oko kod jok mamoko kanyo. Peter Silasia mano jaod bura bende nywa winjo kogolo ywak kacha malich kalore ni ogole oko kamati kanyo nyo nyiso ywak mare. Joyce iwacho nang'o ji fwenyo ni dhiang' miyo gi chak mang'eny mana kosetho yani ji neno mana ber gimoro seche makoro onge mato kikuito bro nyisi nang'o imenyagwo iria yakwa berne ji ng'eyo mana seche makoro onge magi weche makoro nego benwa nang'o warango ni to seche ma wan gi dhiang' cha wane berne ok ni wabro ywakne to dhera cha de bede nomiyaga chak sani koro onge wach ni mogik Kizito ka watieko thuolo marwemo rumo. Joyce weche mwatiyogo ten mana ji ogandawa mar mondo mi giket maine weche mag pur ni mane mabro kelo chiemo nikech wach ni pur e oguro kata lumbro mar pacho koro ji okawo kwero kete goge odhi e puodho kwero kane tado kwero itere puodho itikete lo ni koloko lo ataro to ket kodhi to chiemo yudre kanye mwachim mwandu ni e lo
Erokamano ahinya Eriko Keyo Kizito kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walid ne nyaka Ramogi Ajwang' gigo mantiere gazet ma The Standard be naneno komenyo weche mag somo malo kanyo ka giwacho ni nyaka sani koro jolony weche go mag somo sani koro gintiere kod gwenyruok e paro ahinya to e grade 9 careers wang'e ni jopuonjre manitiere grade mar 9 higa manyien mar 2026 gibo bedo ka gibedo bende pioneer class mano mar senior secondary school. Kata kamano nyaka sani koro gwenyruok pod nitiere ahinya to gi sani ma koro ndikruok dhi nyime mar parts monego bed ni gikawo ka bende liekore ni moko kuom jopuonjre sani koro wacho ni pok giikore. Kata kamano winjo bed ni iko gi yo machalo nade. Nyaka Ramogi Ajwang' mago duto inyalo somo e gazet okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny dhialo mine kik idhi mabor. Share your unique referral link. Get Mbogi yako ku sign up na place bet na ukamate huge bonuses and cash prizes on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Be isei korine miel. To bendi sei korine tumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumga jumta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Thunda Kumar. Football is more than a game, it's passion. It's a dream that has changed the lives of many people and communities. Last year, Shabiki.com ilipatia young underprivileged boys opportunity ya kunacha their football skills through sponsorship at a high-intensity football training at Aegis Academy. Now only shine. This year, it's time for girls to shine too. Shabiki.com na Jamii Initiative inatafuta young underprivileged girls between 5 to 13 years when you are gonna love, passion and skills hatari for the game of football. Kama huyu ni mtoto wako, this is her moment. This is her chance. What's up? A 30-second video of the girl akionyesha football skills zake to 0704 063 063 for a fully paid annual football scholarship at Aegis Football Academy in Nairobi. Shabiki.com na Jamii, nurturing young football skills and talent. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol
Koro kaji poko kendre, jio nego gidhi pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonjo thum manyien. Kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum. Kod kit thumbe duto. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro manga jwange chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. E kaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoro manga jwange akelo ni mana yani ngeni baka giwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magajong Friday siku zo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ticha beach kocha kure sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa maglu rumba luo benga kache kora jawa maliet Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chunje luo Apela na koni ne wang ne kawada kocha nyaka wang joy mari mar Ramogi TV Lungani ya boy handsome underwear Roji bed and breakfast Lungani DJ Kolokoli instrumental Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco Kete Manaka Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosik. Wan ka nikech in. Injili kalo, mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka, kama wabro budho
manyanga kawakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero Ngeso Kangeso Saparga Chiel Mamidhiambo Manera Movie TV. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ki ineno ki yanyo wadu e mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko ka kanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo kocha. Ber mar ng'ato papi e lach. Ka papi e tekni, to loki e patan. Janyao, onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho ka lock commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre sa 2 okinyi, kik bai. Ok ginyal wei ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao donge? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilike police team ang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne police. Yes, ajuri. Pape. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mogi TV. Nyakwara Mugia Juang machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Piny Okinyi makawuono kama odwa twak otudore kod dhialo mine wang'ini tarik 8 dwe mar 3 higa ka higa piny ngima jadhialo mine kata wakeini e pacho kae. Kata kamano odiochieng' makawuono wabedo kod twak maket kod mae kaluwore ni wang'eni odiochieng' makinyi en chieng' ngeso to waonge ga chenro mar piny. Kata kamano wantiere kae okinyi makawuono mar mondo mi wadhial mine kachiel kod wakeini matiyo e sectors mopogore opogore matimo gik mopogore opogore e pacho kae mar mondo mi wajiw joma mine mamoko ahinya to odiochieng' makawuono ma en mar dhialo joma mine. Bende wang'eyo ni jotelo kachiel kod joma moko odiochieng' makawuono bende obago nyasi mopogore opogore mar dhialo wakeini kata mar dhialo mine e gwenge mopogore opogore. Mane momiyo Okinyi makawuono Nyakwara Mugia Juang an bende abedo jahawi kendo antiere studio kae kod wakeini matimo tich maber ahinya e pacho kae kendo gitimo tich makare. Gibo bedo ka gifulrenwa ginyisowa ni e pacho kae kata e boma ma Nairobi kae en ang'o magitimo manyalo bedo ni en mamulo ngima joma moko kata mulo ngima wakeini mamoko to ere kaka ahinya to odiochieng' kata moket tenge mano mar dhialo joma mine kata dhialo wakeini ang'o momiyo odiochieng' makamano en significant ne wakeini e yo machalo nade. Okinyi makawuono Nyakwara Mugia Juang antiere kod welo ariyo, antiere kod Monica Orero, director weche tiegruok mano Kenya Red Cross Training Institute kachiel kod Damaris Ndira ma en jatatije mar Go Beyond Limited. Yena mar mondo mi amigi thuolo mar mondo mi gifulrenwa kalure ni watwako tudore kod dhialo wakeini kata dhialo mine abo miyo gi thuolo mar mondo mi gipakre kaka wakeini matiyo matek ahinya e pacho kae. Achak kodi Monica Orero oyawre kendo machiegni twak ichiyo nade. Achiyo maber erokamano kuom kelowa e twakruok
Iluongano Monica Orero mana kaka isewacho. An jatije kar tiegruok mar Kenya Red Cross Training Institute, to bende Kenya Red Cross tiego jok ma ineno ka masiro timore, to jok ma ringo dhi konyo jopiny ane ma atelo negi. To kendo e ngima mar mine kendo ratiro mar mine watemo mondo wawuo gi nyiri matindo bende through mentorship e kuom skunde mang'eny kata jog mwatiego go mondo wane kaka wanyalo konyo jo Kenya. Ineno ka weche masiri ni ng'eny sana. Koro kama antie chaneno ni nyithindo manyiri gi gin bende ginyalo bedo gi equal chances kaka machuo maringo ma miyo ji konyruok cha. Koro atemo kaka jatatije mamine kanyo mondo wamed tiego gi kendo kwamedo wuoyo kodgi kendo kata sikunde bende through Equity Group Wings to Fly. Ineno kaka nyithindo ma Equity miyo kony kadhi puonjore ka e skunda kai bende wamedo wuoyo kodgu e tung Kenya kai. Skunde ka skunde yudo ka nyithindo manyiri nigi weche matindo tindo bende gidwaro konyruok. Koro kaka an bende wadhi wawuoyo kodgi to tiegruok sana sana kwa medo konyo jo Kenya gi migawo mokwongo mar reso ngimagi ka nitie chandruok. Aya, make magi kanyo nikech wang'eyo ni kata thuon wach mano mar higani mar odiochieng' mar dhialo joma mine en wechego ma otudore kod jiwo kit chwech maromre kata wechego mag gender equality. Ere kaka inyalo jiw wechego mag gender equality e yo makare e pacho kae mar mondo mi kata joma mine ka gitie sectors mopogore opogore to gibed maromre maonge ni deo ng'ama dichuo kende moloyo ng'ama miyo. Damaris Ndera, in bende yiena mar mondo mi arwaki e twak oyawre ichiwo nade, in bende nyalo mana pakrinwa. Oyawre Joyce, erokamano kuom luonga e twak ma okinyi ma kawuono e chieng' ma wadhialo mine ma dho ngere dendo ni International Women's Day, kendo ma theme mare kawuono wacho ni Accelerate Action. An iluonga ni Damaris Ndira, kendo an jatatije mar Go Beyond Limited. Go Beyond Limited en organization matimo consultancy kendo gi services ma oluwore gi sustainability to kendo wa focus e weche mag corporate brand communication kod events management. To wawacho ni vision marwa at Go Beyond Limited is to be the top voice in sustainability in Kenya by the year 2030. Top voice no tiende ni koro wabedo ng'ano mong'ere kaka ng'ano machung' ahinya motegno ne gigo mag sustainability. Omiyo chieng' ma kawuono kaka en chieng' mar International Women's Day, wa feel ni one very relevant nikech gigo ma watimo e yore mag sustainability mondo mi wa promote sustainable development through brand communication and events luwore gi tije mang'eny ma mine ka achiel kod joma tindo timo. Ka ing'iyo gima chalo kaka events management, samoro wan gi event mo ma ng'iyo kata mana ji 3,000. Onyalo bedo liel kendo onyalo bedo kata mana event maduong' mar organization moro kata mar Kenya. Wadwa chiwo kata example mar events ma wasetimo machalo kaka rwako ker mar pinywa ni His Excellency Ruto piny mar Homa Bay kama ne warwake ji 20,000 to joma mine ne wakao more than 70% of the total number manitiyo. To mae miyo wabedo gi joma mine machiegni kendo watemo ni mondo watieg gi ndalo duto gibed ni gin gi skills manyalo konyo gi mondo mi ka tije machalo kamagi obiro to gin ema gikuongo. Bang' mano bende wang'iyo weche mag mental wellness kendo wawacho ni nitiere walk and talk kama wajiwe mine mondo kik tho kendo kik gibed ni gidiyore e weche machandogi, obed wach tich, obed wach ot, obed wach somo, to giwuog oko mondo giriwre kanyakla kendo wakonygi kaka ginyalo bedo together mondo mi gi promote the mind, mondo mi gibed successful e gigo magitimo. Iwacho kanyo makare ahinya kendo magi weche mabobedo ka watwake ahinya to odiochieng' ma kawuono makoro waketo tenge mar mondo mi wadhial joma mine kata wakenie pacho kae. Nyakwara Mugiajwang', in bende bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 23600
Facebook ibiro bedo ka iyudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Monica kabiro korka kori wacho wang'eyo ni thuon wacha mano mar Women's Day kata odiochieng' wakeini mano ma higa ni mar 2025 en accelerate action ka bende giketo maino marge wechego mag okenge minyalo go ahinya e jiwo kit chwech maromre mano miluongo kanyo kod dho ngere ni gender equality. To wacho ni ina kaka jatatije maduong' kata director mano mar Red Cross Training Institute. Ere kaka onego beni igoyo kenge makare ahinya to eketo kit chwech maromre nikech anyalo paro ni an kinde mathoth ka winjo ga ni jo Red Cross to pacha moro ringa ni magi onego bed mana joma chuo kende ema nyalo konyo ji mapiyo piyo bed kama sira otimore wechego mag oula mayuero ji kuonde mopogore opogore mothoro neno ka jo Red Cross kata wuok oko mar mondo mi okonya joma chandore kacha. Mine inyalo rwak kata inyalo nywak lwedo e tije makamagi yo machalo nade mondo wachopane wachni mar gender equality. Wan kaka Red Cross e piny mangima watiyo go ganda duto te kendo anyalo wacho ni mine thoth mokalo moloyo kata e skunda sani mine e class 60%. Ineno ka wach mar ringo dhi konyo ng'ato samo inyore ni iyudo ka mine mathoth nigi chuny mar kony to joma chuo kendo bet luoro matin kaluwore gi kaka seneno higni mathoth ma wasebet kwatiego gi. Koro tijni wamedo jiwo mine kabisa to ok en ringo kende iyudo kata ka jotuo e bath jotuo kacha thoth nyiri matindo emiyudo ka watiego kabisa. Koro watemo kata ka sama wakaogi watemo nyisogi ni tijni en mar chuo kendo en mar mine mondo gibed gi luoro. Watemo jiwogi sa seche duto ka gidonjo ka gitiegore nikech nitie weche mang'eny kata sama gitiegore samoro idhie kar accident kacha yudo ka wi ng'ato ng'adore ni kocha to duan gik malich makidonjo to in iwuon inyalo buok. To wajiwogi kinde ka kinde mondo ging'e ni tijni en mar ji te ok en mar chuo. To wamedo kendo jiwo mine kendo wan gi kidienje mopogore opogore mawuoyo kodgi mondo wamed jiwogi mondo gimed kawo tijegi. Kata ineno kata drefe tinde mag ambulance iyudo ka mini osechako bet. Koro tijwa ni oriwo ji te kendo wamedo jiwo Health Act 2017 Health for All wamedo puonjo kamano. Education Act ma 2013 Education for All. Koro kamantie wamedo jiwo policies gi mondo wamed keto nyiri kanyakla gi mine duto. Kendo nitie program ma wan go bende mar entrepreneurship. Nitie nyiri bende madwaro timo mana business. Koro watemo incubate business gi mondo gichaki bende kaka mine ma bende ok dwa twaro tijni. Koro kaka tiegruok giwacho ni an adwa timo ma. Koro waketo negi migawo mar miyo gi jip kendo pesa moro matin kendo magichako go timo ohala. Koro yudo ka nyiri sana sani waneno ka okawo gini kendo ni ongala mambele mar timo chenro gi. Damaris, in kaka jal miwacho ni in thothne gigo ma itiyo kod en wechego mag events kachiel kod branding ma bende wacho ni kinde mathoth unywako joma mine lwedo maneno ni kaka unyalo chano chenro e yo makare mar mondo mi uneni odhi mbele yo makare. E kinde mutimo kamae bende wakini onego beni wuok oko e yo machalo nade mondo nikech wang'e ni adira gima ochan kod ng'ama miyo kata ng'ama mama en gino ma ichane yo makare kendo dwaro ni kila kitu obed into perfection maonge gimoro amora ma onego bed ni dhi marach. Kanyo bende weche mag jiwo joma mine obed mago matindo obed mago madongo utime yo machalo nade mar mondo mi unene kila ng'ato o achieve wechego mag gender equality. Erokamano mokwongo watemo ni mondo wamigi ng'e gigo miluongo ni sustainable development goals kendo gi understand participation margi e goals go ni chalo nade. Mar ariyo watemo ni mondo watieg joma mine. Adwa miyi kata mana example mar tich mwatimo mar photography. Sani wasetemo mar mondo mi wamany nyiri manyalo mako picha cameras kaka koro jogo matie studio ka. Wande wantiere kod nyidendi moko mamako kamera kawuono gi yoga aonga. An kaka jatelo margi anyalo mako kamera kendo anyalo goyo picha maber, anyalo record video ma tim editing kendo ma post. To koro watemo
especially wan gi branch mar Migori e location marwa mar Nyamome wasebedo piny kendo wase identify nyiri minyalo tiegi mondo mi gibed ni ginyalo timo tijni e yo makare kaka joma chuo timo. Kendo wamanyo nyirigo mosetieko skul to koyudo tiegruok ma ginyalo donjo godo e migawo machielo. Mar ariyo, wamanyo joma mine mondo wapuonjgi catering services nikech iyudo ni samoro amora ma wadhi e tich, especially for outside catering ne ji mang'eny. Ng'enyne chef miyudo kotegno kendo ochung' kanyo en ng'ama dichuo. Mathoth ahinya. Mathoth ahinya. Mara nikech samoro tekone ng'eny, onyalo bedo resilient over long hours kotiyo, to joma mine samoro ifeel ni giol piyo. But that is not the case nikech sama ji odhi tich to ji odhi tich te. En aina ni ng'ama dichuo cha en obedo gi confidence mar chung' mbele. Ineno, to joma ni chien magin joma minego ema konye mondo mi otim tijeno maber. Koro watemo ni mondo joma mine gibe watieggi gibed chefs, gibed sous chefs, gibed cooks, mondo mi gibi mbele. Ineno, mondo mi koro gichung' ne migepe mag kar tedo. To gimomiyo iyudo ni joma chuo ng'eny gi chung' to joma mine bedo gi chien, gin samoro gi yiedho rabuon, giluoko sande, girudho sufriechni ni. En nikech ng'ama dichuo kowuok nodwa dhi tedo to dhi to tiegore. Koro wadwaro ni joma mine bende waternegi tiegruok kuonde ma gintiere e locations go, kendo watemo ni mondo wabed gi special days ma waluongo gi together to waketo gi karwa kama wantiere Nyamome kanyo, tiluongo jogo molony e weche mag tedo, to ipuonjo gi skills mopogore opogore mondo mi gibed ni ginyalo chung' ne migepe mag tedo. Mago mana ariyo kuom gigo ma watemo miyo mondo joma mine obed gi tiegruok kendo gibed gi lony manyalo miyo gichung' ne tije madongo kendo yuto gi medo dongore. Nikech sama pod itimo tije matindo tindo ka, to yuto ni bende en mana mar matin. To ka gichako chung' ne tije madongo kendo gibedo jogo mochung' ne migepe, to gibedo ni koro yuto gi dhi malo. Erokamano. Wanyalo wacho ni adiera wachni mar keto chwech maromre kata wachno mar gender equality. Wanyalo wacho ni ma en mbaka mosebed ka igoyo ahinya e pacho kae mar mondo mi kwang'iyo kata wechego mag spouse siasa bende osebed ka i advocate wechego mag two-third gender rule. Kata kamano en gino ma osebedo ka osebedo hinga matende ni pod otamo wan kaka piny Kenya chopi. Adiera Monica kabiro korka kuri, challenge nyalo bedo kanye maduong' ma to challenge onyalo bedo addressed e yo machalo nade. Nikech kata katiyo kod ranyisi inyalo yudo ni seche moko ng'ama miyo kachiel kod ng'ama dichuo seche moko gioro kata kwayo mar mondo ni gidwaro tich moro kumoro. Tinyalo bed ni penji kaka ng'ama miyo ni seche moko intiere kod odi osekendi kosepode. Tiyudo ni kalure ni seche moko osekendi intiere kod nyithindo, kambi makamano nyalo wacho ni intiere kod responsibility mang'eny ni seche moko ibobedo ka imiss tich mang'eny nikech intiere kod nyithindo, intiere kod garama mang'eny. Tinyalo ni ng'ama dichuo makama inyalo mi tich makamano. Matende ni wechego mag discrimination bende osebedo ahinya ne joma mine. Achiedh nade kaka mago onego bed ni tieke yo machalo nade ahinya to e sekta mag tije mopogore opogore ma utiyo. Nikech in bende kaka ing'isa ni seche moko ng'ato nyalo dhi obed kata ni en accident scene, idhi e hospital kacha, idhi kata kuma masira makamano timore, yudo ka ng'ato seche moko state mare ok ni kare, tinyalo bedo ni ibedo maluor. Seche moko nyalo wacho inyalo kete discrimination moro ni mado bed ng'ama dichuo seche moko dotimo kata makare moloyo ng'ama dhako. Weche makamago mag discrimination ahinya to kuondego mag tije inyalo tiek gi nade ahinya to e kindegi ma wadhialo mine to watemo mondo waket wechego mag gender equality. Erokamano Joyce, adieri osebet matek ne mine mondo wachop kama wantieni. Ok en gima yot, to awacho ni gima nyalo miyo mine oyud ratiro makare kata maromre en advocacy. Mondo wamed bedo e kidienje mopogore opogore ma ji losoe ka wanyalo influence policy at a higher level mondo obed ni oketwa. Ineno kaka parliament gender rule ni saka sama dibet ne dhi mbele ok chwale maber.
Koro kaka mine, ere kaka wanyalo bede mesa, masama ipogo gini, to wan bende wayude. To ere kaka mine kaka wan mantie e telo. Wanyalo bedo ni wakawo nyiri matindo, twaloso wawuoyo kodgi, wamentagi, mondo gibed ka ging'eyo ni ka gidongo, position gi, ng'ata nyalo kawo. Ineno nyithindo kaka ne wadongo, noketwa ni nitie tije ma nyathi madichuo timo, kendo nitie tich ma ng'ama nyako timo. Koro nengo kata ka nyithindwa dongo, nengo bed ni waketo gi ni ging'eyo ni tijni wanyalo time waduto. Kwano ni, kata nyathi ma nyako nyalo bedo number 1, ok en mar nyathi madichuo. Koro ka wadongo, nyithindwa manyiri kodongo kong'eyo ni kare engineering ni be anyalo timo, kare driving ni be anyalo timo, kare tij daktari ni be an ng'ama nyako nyalo timo. Nineno ka wadongo kwa ng'eyo ni ng'ama nyako maybe nyalo mana konyo ng'ama dichuo. Koro watemo keto ngalano mbele, kaka sani anyisi ni wan gi mentorship programs. Ineno kaka Msalaba Makwar ka, wan gi over 250,000 volunteers e Kenya makale school mantie kipuonjogi mondo gidhi gikony kuma gintie. Koro wan gi session gi nyithindo manyiri, wanyiso gi volunteers kata kaka in ibiro tien role kaka nyith. Koro wan gi sessions wapuonjo gi yorgi mondo gimbe gibed gi jip motegno. Koro mane gima nyalo wacho ni mine mantie telo kata man go opportunity mar wuoyo gi nyithindo manyiri, wakete deliberate ni bedo gi sama in gi thuolo kaw nyiri moko 20 wuogo. Kidhi e gweng' kucho, ineno mine mantie dalaka, bed gi chamani moro matin, nyis mine gi ni yawa, kik irit ni ang' dichuo dhi manyo ni pesa kelo, bed gi giri moro matin tim. Nyiri man dala kucho wamed miyo gi mijing'o kata skunde magintie, mondo ka gidongo to ging'e ni equal opportunities nitie ne ng'ata ma ok en mar dichuo, to ma biro konyowa mbele ka mondo wayud teko kuonde mpogore opogore. Ang'e ni nitiere gimidwa medo Damaris, kata kamano Monica kapod antiere kuomi. Volunteering kanyo bende nitiere gimoro matin ma imiyo ji, nikech adiera piny sani tek, ma ng'ato kowuok auka ni anto iradhi volunteer, to onge gimoro matin mango doge go dala. Nyalo nego chuny ng'ato to wacho ni anto kar mondo volunteer wamanye tich moro machielo manyalo kelo na yuto. To mana kaka isewacho ni ber ka ng'ama miyo bede gi gimoro matin. Ing'eyo Msalaba Makwar kaka nochakore, en igolori mondi ikony jopiny. Koro ineno ok wanyal bedo kumoro amora at the same time. Emomiyo ineno watiego gi gin every 47 county. Tadieri sami dhi tiyo ok wabi weyi nono, lakini waonge gi msara mwamiyi giko dwe. Lakini sami konyo nitie gimi matin. Aya, mano ni kare. Damaris, ang'e ni nitie gimidwa medo kaje. Amor gi gima nyamera owacho no, miyo nadwa mana keto mijing'o e wach mar mondo mi kamokelo ni joma mine kiyudo nafas mar yudo nyiri mondi konygi kata joma mine mamoko mapod ni piny. Ta adwa wacho ni kata wan ma wan e telo kuonde ma wantie, adwa wacho ni wachal jogo mowuok ni dwa timo campaign mondo joma mine manie telo e migepe mopogore opogore waketuru wiwa kanyakla mondo wawach gigo ma wan go. In gang'o opportunity maneno kanyo. Msalaba Makwar nitiere boma catering kanyo, to an bende atimo events ka kendo anyagora gi tiego joma mine mondo ng'e tedo. Once in a while, odiochieng' machalo kaka koro International Women's Day kama, wamakore to wawacho ni migapi no bende nitiere gimoro minyalo chiwo mondo an bende akel mine moko 50 mondo chieng' no wamigi tiegruok ma free. For example, kato giwuok go tas ma ginyalo dhi godo kendo giwacho nang'o ne wadhi boma motiegwa. Ting'e ni mano timore nikech Damaris kaachiel kod Monica obiro together kaka joma mine mondo kony joma mine. Mane kuma organization mar Go Beyond Limited Walk and Talk kacha kuma koro wabire nikech watimo gimiluongo ni Go Beyond Networking.
nitie networking ma wabira to waromo to wawuoyo to wametho to wachiemo to ji dok dala. But ka wawacho ni go beyond networking, en ni networking cha bang' chiemo gi metho ka wawuok be wawuok gi gimoro ma wanyalo timo ma create impact to accelerate action. Adwa ni mak parono gi kanyo Damaris ingisa ni wadhi yweyo moro matina. Ka waduogo to bende wabobedo ka watwak ne nitiere jomoko ma wacho ga ne ka wache mana kod dho Kiswahili matin ni mwanamke ni adui ya mwanamke mwenzake. Bende na diera kosema nen mana wanyalo wacho ni ngero ma ji goyo to nyaka sani e piny masani. Bende waneno ka gigo matimore ni ng'ama miyo en sigu mar ng'ama miyo wadgi. Matende ni kineno ka ng'ama miyo machielo timo gimoro maber to ilit. Koro miyo kinyal kata sire lwedo. Ere kaka weche makamago bende nyalo tieki ahinya nyato e piny masani mwantiere kod lony maradiege. Nyakora Mugi Ajong adwa ni wakaw mana yweyo madundo gi sani ka waduogo to wadhi mbele gi twak kik idhi mabor. Erokamano. Twak yeme. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Indulge in the moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Royal Mabati Factory Limited. Kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te mag goyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Ka bende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamoro amora ma intie e pacho ka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 0722 638 83 kata inyalo timo oda mari kokalo e mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Nyakwara Mugi Ajong erokamano ahinya kuom medo kete TV mar Ramogi e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupinyo Kinyi ma kawuono. Kama odhialo mine kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kae kod welo ariyo, Monica Orero, Director weche tiegruok Kenya Red Cross Training Institute, kaachiel kod Damaris Ndira, jata tije mar Go Beyond Limited. Med chwalo penjo, paro, ote mora mora kokale yore waduto te mag tudruok Okinyi ma kawuono abobedo kasomogi e kinde mwadhi mbele. Wamake gi kumoro kanyo. Damaris ang'isi ni mak paro moro gi kanyo ka bende weche mosebedo ka liekore ni ng'ama miyo e sigu mar ng'ama miyo wadgi. Weche makamagere kaka inyalo tieki. Amor mar paro mikelo no nikech ka ji wacho ni ng'ama miyo e sigu mar ng'ama miyo wadgi, wach no ok onego bed kamano. In fact, we wachak gi wacho ni in eminyalo bedo jasiki in iwuon. An kaka management consultant kata mana kaka ng'ama ja Kristo, I believe ni there is what we call abundance.
Abundance nyiso ni tiende ni kane Nyasaye ochweyo piny to chweyo gigo duto manie piny kaachiel kod dhano nomiyowa pok moromo ng'ato ka ng'ato. Omiyo according to chenro mar Nyasaye onego bed ni ji duto te mane Nyasaye ochiwo ochweyo nigi mwandu mang'eny kaka jogo mwafil nigi mwandu. To gima kelo wach mar ng'ato bedo sigu jawadgi en richo to kendo en paro madok piny. Nikech samoro ng'ato paro ni ka nyamera ni oyudo to koro okawo mara, ok en kamano. Nitiere kaka wanyalo tiyo mondo mi widen kendo wabroaden mindset marwa mondo ng'ato ka ng'ato understand purpose mare e ngima ma wantiere ni. To purpose ni no kise understand tibro understand also the concept of abundance. Kae ting'eyo ni tich duong' mok inyal timo kendi. Nikech migepe ng'eny kendo ng'ato ka ng'ato nyalo mako kare. Koro miyo kar mondo wabed ni ng'ato jasik wadgi to wawachuru niya, wamakre uru, wati uru kanyakla mondo mi wa achieve a lot more than you can achieve ka in kendi. Another thing ma wacho en ni pok ma in godo opogore gi pok ma an godo, opogore gi pok ma nyamera ma Monica ni godo. Omiyo gigi kokelgi together to wa realize ni nitiere complementing each other, kaeto collaborative efforts konyowa mondo mi wabed ni kar mondo ji ogore to ji koro tiyo kanyakla mondo mi wayud achievement in success. Iwacho kanyo makare ahinya obedo mak mana ni nyaka gisani ong'isa ni watieko mana sari e wang'e kalore ni nitiere chenro moro monego bed ne donjo kata kama ne thuolo matina makoro wadong' godo. Monica korka kori gin opportunities mage ma joma mine nyalo bedo godo oko kacha mar mondo mi wajiw joma mine mondo omaka thuolo makamagi. Joma mine kik bed gi paro moro ni an ok anyal timo mai nikech seche moko an ng'ama miyo anyuola bro nene yo machalo nade kaachiel kod paro moro ma anyuola nitiere ga godo kuom joma mine ma e 21st century ni onego bed no owuok mar mondo mi wang'e ni mine nyalo mana kaka joma chuo nyalo mine bende nyalo. Erokamano Joyce, kapok adhi e mano adwa mana jiwo gima nyamera Damaris owacho. Ka e ocho ka inyisowa ni gimi pare pachi ema timore ni. Koro kikete pachi ni Damaris ni luwa kata dwa inga obro ingi kaka ng'ama miyo. Koro mana kaka wacho ni chenro ng'eny mwanyalo timo to ng'ato ka ng'ato nigi strength mare. Koro to kwa jiwore kanyakla ng'ato ka ng'ato iwacho nwa ni jatelo malong'o en ng'ama ong'eyo tiyo gi teko mar jok motiyogo. Koro mana joma mine kanyalo bedo kanyakla to nyalo keto pinywa ni kama kare. To kadhi kakipenjo opportunities mantie ne joma mine. Opportunities gi dho ngere are endless. En mana wan mondo wamed jiwo mine wetewa kwanyisogi ni opportunities ni kumora mora, onge sekta mora mora ma ng'ama miyo ok nyal tiye pinyni. Koro en mana jip kaka nawacho mokwongo cha. Kaka sani waloso curriculum mar CBC. Amor kanyocho luonga mondo achiw contribution mar grade 10. To kamana chiwe contribution en kar personal development kae. Ki personal skills. Nyithindo gi ka gidongo kata ka gisomo kae. Rieko mane ma ok wamigi ma ginyalo dongo go kaka nyithindo, obed nyithindo machuo kata manyiri. Koro amedo jiwe migawo mar somo ka. Emomiyo amedo tiegora mondo influence policies mag equal rights mag migawo mar somo gi migawo mar thieth kae. Nyithindo manyiri gi ekere kaka wanyalo wa kodgi e klas achiel kae. Ka nyathini ong'eyo ni anyalo kawo pathway mar STEM kata anyalo kawo pathway mar humanities ka. Onge pathway mar nyithindo machuo. Koro kwa chako kodgi ka gitindo kama to kaka wamedo dhi mbele kata wan kaka ne nyaminwa Damaris owacho kata wan mine mantie telo wamedo jiwore pile pile nyiso nyaminu ka inyalo timo supplies mar simiti, anyalo timo mar bepe, anyalo tedo, anyalo puonjo
tije gite joma mine nyalo timo to mana kuwa medo keto advocacy gi mijimo motegno mine te manie parliament nyamera Millie Odhiambo gini wamedo kwayo gi ni gimed jiwo mondo nyithindo ma nyiri kata mini ong'e ni nitie opportunities chalre ne jite koro through policy ekwa nyalo wachni korka korida Maris thulo nitiere kanye mar joma mine ang'o ma joma mine nyalo timo ahinya to mago mosebedo ka nitiere kod paro ni anto onge gimoro amora manyalo timo kata mosebedo kod paro ni mano to ng'ama dichuo kende manyalo timo to anto oyo. Erokamano, sani king'iyo kata mana the global space miwacho ni piny ngima, piny sani otudore kendo kidhi mbui mag organizations ma rito piny machalo kaka United Nations, iyudo ka gichiwo data mag kuonde ma idwaro ni mondo joma mine odonje ma ok gisebedo ka gidonje. Okay, for example IFC kiana luonge nade gi dholuo to ene bank no maduong' machung' ne migepe mag ohala gisechiwo report mag migepe kata mana sectors kuonde midwaro ni mondo joma mine kata ji duto omed donje. Achiel kuom gi en gimiluongo ni STEM kaka nowacho cha. Mine matin nie engineering, nie science, technology, engineering, and manufacturing. Adonje manufacturing kanyo. Ingeni manufacturing nitiere mag high level to gi waluongo ni artisanal ka. Manufacturing ka ji mang'eny nyalo donje, mine mang'eny nyalo donje nikech inyalo manufacture gik machalo bege out of leather. Kendo leather industry kata ka ni ng'iyo news ma last week MyGov, weche gi wawacho gi mondo mi joma mine ong'e ni opportunities iyudo kanye. Nitiere gazette moro migolo every Tuesday ma government golo mondo mi ji one ni kuonde mage ma wane gi opportunities mag timo ohala gi government. Ibro yudo ka gilando weche mag leather ni to ere jogo madwaro ni mondo donje leather industry kanyo, both in supplies and in doing the creative work. Ng'eny ne chon ni yudo ka joma mine ni puonjo tweng'o. To sani to koro wan gi mashinde madongo manyalo miyo itwang'o leather ma ok iketo teko mang'eny. All you need to do is to join the right organization and then work with your bank. Tigi bengi ni omiyi pesa moro matin kaiti donj kanyo. Agriculture watemo ni mondo wa encourage mondo joma mine odonje agriculture. Nikech agriculture ka e backbone mar piny. Ka onge chiemo to onge kaka wabro bedo gi piny motegno. Kendo ka wanyalo bedo gi net effect ni wan gi chiemo moromo wawach kata ni e county kata mana e kidienje ma wadakie. Wan gi chiemo moromo modong'e ma watimore nade wauso. Mano ing'eni nyiso ni koro wa export gigewa ma wantiere godo. Another area kendo ma waneno ni mondo joma mine odonje en kaka weche mag security. Nikech kaka sani wan kaka Go Beyond Limited wayudo kwayo mar one of the top security organizations mondo mi wamigi gimiluongo ni customer service training proposal. Okadwa wacho nyinge nikech ne okabiro mar mondo mi apak gi ka. But iyudo ni security organization ni ochung'ne gi ng'ama miyo emo one. No chake gi ng'ama dichuo mane wuon gi. To ne osebedo ng'ama koro duong' ma kata wengene ok nen. Koro sani ng'ama miyo no kendo ma pod tin okawe kendo chung' kode motegno. Koro kwaya ni to bende inyalo miyowa curriculum mar puonjo customer service ne security organization mara ni. To wang'iyo kanyo ni ere kaka inyalo make sure ni joma mine in that training wa make sure ni joma mine owuok e migepe matindo tindo kendo gichako bedo e okenge madongo. Mago gin opportunities mang'eny ahinya ma wadwaro ni mondo joma mine odonje. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma nyakwara Mugia Jwang chwalo no ako kale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ma obila shemo tho wacho na luo twaka. Mokwongo, I wish all women happy International Women's Day. Sama wadhialo joma mine nyaka wawuo
kaka wanyalo weyo nego joma mine. Nyaka wamigi thuolo mar tich kaka joma chuo. We should move to we should move from 2/3 gender rule to 3/3 gender rule. Nyaka mine bende ikre timo tije te ma ok giyiero. Mogik, piny dongo mana nikech mine. Kwayo mara en ni wahergi kendo waketgi mbele e yore duto mondo wadhi maber. Mine bende kik yie ni oti kodgi marach e weche hera. Ma ema osemiyo mine mathoth olalo ngimagi ma inyalo geng'a mana gitiyo matek. Erokamano ahinya obila Shemotho. Akuku Otieno, mano mar Thimlich Ohinga, Migori County. Nyisa ka ni Joyce, en adiera ni aneno ni jok mamine nigi nyiego e kindgi giwegi. Nikech kata e paw siasa ka, miyo manyo kom telo, to iwinjo ka mine wetene ema wacho gik maricho kuome, machalo kaka ng'ane kimiyo tich, to obo sungore, obiro chayowa. Koro ok gijiwre gin giwegi. Koro penjna mine wago ni ang'o ma gitimo mondo gigol paro ilago kuom mine gin giwegi. Kata kamano apani oseduoko mane yo makare. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho ni poch gi paka ne mine go kuom tich matek. To ng'isa ka ni Joyce, penjna ni ka ng'ato dwa dhi tiegruok mar ohala, o register nade? To bende tiegruok go gin free kose nitiere charges. To bende gikonyo jal mosetiegore yudo tich tok tiegruok. To bende gichiwo oboke manyiso tiegruok go. Mogik, to penjna ni idonjo saadi to iwuok saadi to itime ndalo adi e week. Aluo twaka an Umoja Enako. Aya, mano penjo malewa ahinya. Erokamano Joyce, ago erokamano ne jawinjo mamedo jiwo mine mokwongo cha. Kendo medo jiwo mine sana iyudo ka mine tinde inego sana nikech weche hera. Omedo jiwo mine mondo kata ka idonje hera tidonj gi wiyi, ok gi chunyi. Mondo ineno nitie red flags manyaka wang'i kaka nyithindo manyiri. To bende nyaka idonje hera manyalo konyi. Ka dhie wach tiegruok kanyo, tiegruok nitie mopogore opogore, to luwore gi bende skul ma ng'ato dhiye. Koro nitie minyalo bedo juma achiel, dweche 3, dweche 6, luwore gi certification midwaro. To kanyalo wuoyo kuma ae, tiegruok wa nitie mopogore opogore, to sana gin mag weche thieth. To bende nitie mag ohala ma wachiwo. To chakore gi juma achiel, dwe achiel, dweche 3, nitie madhi nyaka higa achiel gi higa 2. To gima ne ok awacho mokwongo be kachacha, Kenya Red Cross Institute ka last year sirikal no gazette recognition of prior learning. Recognition of prior learning en nitie nyithindo manyiri kata machuo mathoth manotieko skul to nokoyudo thuolo mar dhie formal college. En gi certificate matindo onyalo suko wiyi kabisa to onge goboke mar ni owuok Nairobi University. Lakini en goboke moro matin moyudo certificate of participation. Or maybe onyalo riti kabisa, ochalo nas. To en goboke moro mar juma achiel. Koro oboke gi kibiro go kaka Joyce, tinyisa ni, Madam Monica, an ang'e rito jatuo. Akeni ni, tang'ani oboke ni. Nyisa pichni manyiso kaka nitiyo. Aketo jononro noni. Bang'e, abro mi certificate manyiso ni in gi diploma kata in gi certificate e lony no. Tinyalo dhi go mbele kata inyalo manyo go tich. Koro mano watimo kama antie. Kendo jawinjo no, ka en gi interest, onyalo biro mondo wawuo. Iwacho kanyo makare ahinya. Damaris, nitiere gimidwa medo kotudore kod ote ma jonno magwa no chwalo. Ahinya to weche mag tiegruok, obede weche go mag ohala kata weche go mag catering, mabendi wacho ni nyaka sani koro isechako tiego. Ahinya to joma mine bende nitiere oboke ma unbendo chiwo. Wan kaka Jogo Beyond Limited, wa focus on timo events management. Koro ena ni gima watemo timo, iyudo ka events tero wae kuonde mopogore opogore. Samoro wan Kisumo, samoro wan Migori, samoro wan Homa Bay, samoro wan Siaya, samoro wan Nairobi.
to ng'enyne iyudo ni gima mono joma mine mondo mi obed tijegi kendo gitim tije mang'eny en wuotho kiwuok kamoro kichomo kamachielo pile pile. So watemo ni mondo wabed gi migawo mar ka wadhi tich Homabay, kar mondo wawuog gi jogewa ma mekwa Nairobi giwuotho ka gichomo Homabay, gidhi kwalo tij jo Homabay we kaka waluonge, to waneno ni mondo mi watieg mine Homabay kanyo, mondo mi sama tich ni Homabay mana moheo gi kaka koro ka jo Nairobi nudhi godo ka ker biro to koro wacho ni atijni koro duong', koro kel nyaka kata jo Kisumo mondo konywa. Koro yudo ka asetimo program no e yo kaka wanyalo, nikech ng'eyo ni bende teko ni samoro ok duong' ahinya, emomiyo ji ka Monica koro wadwaro ni mondo wabed go machiegni ahinya kendo amor mar romo kode ka. Koro kaka Migori County wan gi mine go ma watiego mondo mi gibed ni ginyalo kata rotate from one particular iluongo nade tijni to the next, mokni en komako kar chiedo to chiedo no kende monyalo timo. Koro Migori kanyo watemo mondo watieg ji kendo wan based e dala mar Nyamome. Okay. Kisumo bende wane gi ji maka wawuok ni tich dhi Kisumo mana jotelo mochung' ema dhi, but jogo matimo tich ma idware ji mang'eny wan gi jogo ma nie database marwa mag jogo mwatiyogo Kisumo kanyo. Kendo kichaki duogo Nairobi ka to koro gitiap Nairobi koro gitiap kendo nikech kae kuma koro wanegi HQ marwa. To wawacho niya sani nikech koro waneno ka gini dwaro mijing'o ma wuok kuom organizations moko madongo mondo bendo jiwa, nikech wanto watemo mana kar nyalowa. But ka wanyalo bedo gi collaborative effort gi organizations manigi interest mar konyo joma mine, to wakwayo ni mondo gibi mondo gijiwa mondo koro watieg kata jogo moheo mwatiyogo mondo wan bende wami jok mamoko service providers mamoko. Mano bro miyo industry bedo very strong and highly competitive. Nikech ibu realize ni jing'eny motiegi highly skilled, highly skilled labor kendo gin available. Ineno mok ni jogo mwatiyogo kende. But kata mana Red Cross emobiro to koro ging'iyo database marwa to giwacho ni kawuono ne wadwaro jok manigi skills mag go pichni kama. Be wanyalo yudo gi kuom jogeugi. And we give you that. That is a program ma wachako kendo wadwaro ni mondo wadhi go mbele e yo maduong' ahinya. To kende tedo kende na wacho ni wane photography bende man luongo ni audiovisual production. Kaka last week ne wan Awendo audiovisual production. Ne watiyo tich kanyo kendo bang' mano days mane wan kanyo wakao ndalo 2 ka wamanyo jogo mamine matindo manyalo join the team. Koro team mane wadhigo mar tich cha mose lony gine makoro gitiego jogi nekech machines ka wan godo on ground to yot mondo migi hands on experience. Anno ka thuolo marwa mano miwo okinyi makawuono dhi karumo ka watigo twak mar okinyi makawuono, ere kaka joma mine ahinya to kata joma wakine ahinya to mago manitiere keny, ere kaka ginyalo balance wechego mag tich kaachiel kod bedo e familia kacha. Kaloni ni wacho ga ni ng'ama miyo bende manyalo keto familia mare mar mondo miyo bede e yo makare, mar mondo mi gine kaka ginyalo chanore e yo makare mondo tije kik bang'a mamiyo seche moko nikech familia to bende kik chuli osara matin kamitie nikech wacho ni indong kinde mathoth ionge ga tich ni ringo idhi ka familia mari. Monica kaachiel kod wachni mogik. Mana kaka na wacho ng'ama miyo onengo wamed tiego mine mondo bed gi self awareness. Kiseng'eyori kaka miyo, ming'eyo ni an kaka Monica ang'eyo ni an value na. Koro kwa chako puonjo gi mana kaka na wacho kendo medo wuoyo gi nyiri ma pod menyo manyo migawo mopogore opogore. Mondo koro kodhi manyo migawo ni to ng'eyo ni yawa an bende an mana gi equal opportunity. Ma koro kar interview kacha iwacho ni skills makelogi
anyalo dwaro ni an be ayud compensation machal kama. Koro mama na mijingo motegno kuom nyithindo manyiri. To e ot kachacha kata ka in miyo nyaka koro wa balance. Kik wabed mine ma koro waweyo ne nyithindo ne managers wa magudi kasana. Kata ka watiyo nyaka wabed gi thuolo ma wabet go gi nyithindwa, samoro ng'iyo homework, CBC ni bende bagowa gi loso gik moko, in be ikawi thuolo mari mar bedo kata kidicha ahinya ka wacho kaka tija samoro wadhi oko mang'eny, tich oyudi nitie emergency, but sama koro in gi thuolo no i maximize gi thuolo ma intie godo no mondo nyithindo bende ibed go gi nafas, kata joge ni jogo man gi udi tich kacha bende ing'i mogik. Wach ni mogik e bo 30 seconds kwa koro mogik anyalo erokamano wawacho ni kaka Kenya Red Cross Training Institute wan gi migawo mopogore opogore, to sana sana wamedo jiwo jo Kenya kwa medo puonjo gi kaka wanyalo reso ngima ji. Piny mangima wayudo ni ji milion 45 tho nikech weche maluwore gi chenro mar masirni matindo tindo. Koro wan kaka wang'iyo kaka wanyalo duoko tho gi chien, especially Kenya ka and Africa in the region. Koro wamedo kwayo jo Kenya ka in gi nyathini moro midwano konywa e tijni, adieri useneno kaka wakonyo jo Kenya ka nitie masira moro amora. Mondo wabi together wapuonjo gi kendo wamedo tiego gi mondo wamed konyo Kenya. Adieri migawo mar thieth ka weche ng'enye, migawo mar somo ka weche ng'enye. Ere kaka wanyalo medo tiego nyithindo manyiri to kata machuo mondo wamed konyore, mondo wakony sirikal e keto migawo mar thieth e ongala mambele to gi mar somo to mana through tiegruok. Koro wakwayo mine, wuone, nyithindo matindo madwaro tiegore mondo manywa e mbui kata e Facebook wantie, kidhi kanyo timanyo Kenya Red Cross Training Institute, ibiro yudo watu ambiro medo duoko mondo wamed rwako. Erokamano Damaris, wach ni mogik ka watieko mana mapiyo piyo. Adwa wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi migawo kata nigi responsibility mar accelerate action. Koro kama intiere no ng'i ane ni to okang' mane minyalo timo mondo in iwuon mokwongo ibed ni ise conquer yourself. Nikech ok inyal conquer the world kapok i conquer yourself. Koro kaka ng'ama miyo, kaka ng'ama kijana, kaka ng'ama wuoro, chieng' International Women's Day ka wawacho ni accelerate action, to wawacho ni chak gi in iwuon, bed ni in gi teko mar timo gigo monengi tim kendo gikelo lokruok e migawo mar kama intiere. Kaeto magi duto koriwore to dhi bedo an accelerated action in the world over. To kachaka medo tawacho ni joma mine moloyo to jogo manie telo kaachiel kod mine manie ohala, wajiw gi uru to wambe wajiwre uru mondo mi wa accelerate action. Erokamano ahinya Damaris Ndira, jatatije Go Beyond Limited, kaachiel kod Monica Orero, Director weche tiegruok Kenya Red Cross Training Institute, kendo kuom kawo thuolo maru kinyi ma kawuono mondo ubi e twak. Kendo Happy International Women's Day ne in Monica kaachiel kod Damaris. Amor kodwa ahinya kalure ni un joma mine matiyo matek ahinya kendo wuok oko mar mondo mi ujiw joma mine kata joma wakeni moko e pacho kae. Nyasaye mar mondo mi omed gwedhou e tich makare ma utimo. Ramogi Ajwang, in benda goni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak okinyi ma kawuono, kendo Happy International Women's Day ne joma wakeni duto mayudore pacho kae. Wamed tiyo matek, wamed keto sinani, kendo kik waluor timo tich moro amora kalore ni nyaka wajiw wechegi mag gender equality makare e pacho ka. Ramogi Ajwang gi kanye mwachopo gode giko mar twak maromo kuongo okinyi ma kawuono. Wakaw mana yoyo madundo gi sani, chenro mabiro bang' mae en ng'ejo thumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kikidhi mabor. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach
makelo geno. Ma oken soya. Ma en kanisa. Mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Mugi TV. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako kusign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Penj laktar ko kalera Mugi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kende nga morna mar bedo kod odiechieng kod odiechieng. Watikimo kelio ofis kama aloni lo kanyalo lo ni mondo wat idhik midhi. Bas, mano de bena maber sahi. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine.